Nyakaramogi Ajong tarik en aboro dwe mar apar higa mar 2025 kamoro mora ma intiere okinyi makawuono ageno ni chiew mabera kendo machiegni e chenro mar upiny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango bed koda nyaka giko nyinga Joyce Oduor. Nyakaramogi Ajong pile ka piny ruto rugi mage gweng ma intiere piny mintiere hakeni piny runi heyo machal nade machiegni e chenro mar upiny nyinga Sharon Ongao. Sharon ni chiew nado kinyi makawuono. Makare Joyce. Amba chiew makare wagoni Nyasaye kamano pile ka pile wacho ni ka wangima to wangima ne ruoth ruoth Nyasaye momiyo wangima manono maonge chudo omiyo wachopo kae wagonero kamano nikech wacho ni bende we don't take it for granted nikech wacho ni ka wachiew wawuotho wategno wadwoko nero kamano kawuono en chieng' tich adek Joyce tarik en 8 to bende waiko ni Nyakaramogi Ajong mathoth bang' ma hamigi weche manyien bang'e nonro mar gazet ka pile wanono The Standard kanyakla gi Daily Nation. Gazet anno ka weche magimiyo peko pogore. Daily Nation omulo wechego mago mag thieth ondike ka ni SHA more pay less benefits kalure kod kaka jotuo mago mag cancer e pacho kae osebedo kakale midhiero makoni kod kocha ndike ka ni cancer patients suffer pain of inadequate cover kalune no kumba mar thieth mano mar SHA sani koro ok chul negi omenda maromo mar mondo mi gidhi e thieth mopogore opogore wang'ni jotuo cancer nitiere moko kuom services mag thieth mag thoro dwaro mano moriwo kanyo wechego mag chemotherapy kachiel kod kata yedhe mowinjo bedni gitiyo godo to wacho ka ni higa chiel koro nyaka ne sidh okumba mar thieth mano mar SHA wacho ni ma koro nyaka sani koro jogo ma wanyalo wacho ni fund okumba mar SHA en jogo ma ing'ado sara mar gi ata malo 2.7 dwe ka dwe ma iwacho ka ni nyaka sani koro cancer patients sani koro gidwaro mar mondo mi gibed kod oncology package ma e bwo okumba mar thieth mar SHA gino moko osebedo nyaka sani kachiel kod weche mamoko weche siasa weche somo be aneno ka gazet ma Daily Nation omenyo. The Standard bende nitiere thuond wach magimiyo pek not our heroes. Standard wacho ni magi ok thundi mag Nyakaramogi Ajong ng'ini kinde ka kinde higa ka higa nitiere kaka piny owacho kokadho e apis jatend piny jachiwo mich ne thuondi ma pacho ka nyalo bedo ni nisebedo kitimo tije makare ema koro imi kaka mich HSC sinjo head of state commendation koro likore ne kinde ma bende koro nitiere listi mago mag ji 60 short list mago mag nominees 60 te kindegi mabende bedni miyo state commendation oriwo kanyo jaod bura makimilili nitiere Didmas Barasa nitiere jaod bura matiati William Kamket jaod bura ma Mount Elgon Fred Kapondi kanyakla kod jaod bura mano Masirisia John Waluke mabende likore ni inyalo dhial kata kamano ano kasana to koro ndike ni magi gin thundi magwa wang'e buche mopogore opogore mosebed ka iseyo gi godo kochakore nagi Kamket nyalo pare kinde kanyo mag rowere ginero bende wacho ni bro bedo koro yudhe moko gi luth mar mondo mi okthig oganda mosebedo ka ng'anyo. Nyakaramogi Ajong mago duto abo bedo ka lidho ni twak e nonro mar gazet kochakore saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi. Saa 1 mar okinyi abo bedo ka donjo kod twak mokwongo kotudore kod nyiewo kembe mag sirikal. Sirikal ma pacho kae nitiere kod chenro mano mar keto e lwet ji giwegi kembe mopogore opogore pacho kae mano moriwo nyaka Kenya Pipeline Company gido mosebedo ka nyuolo paro mopogore opogore kweth mapingo piny owacho nosekwedo ndamo makamano kwacho ni mago gin mana weche mag mibadhi kata kamane kinde makoro idwa ket e lwet ji giwegi kembe mago mag piny owacho mano bro bedo ka kelo ber mane ne kembe makamago to joma chulo usuru in kachiel kod ana uso kembe makamago kata keto gi e lwet ji giwegi nyalo konyo e yo machalo nade abo bedo kae kod jalony e weche mag telo kachiel kod jalony e weche mag uchumi mar mondo mi wapor wach kotudore kod wach makamano. Bang' mano kawuono en chieng' tich adek ibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta kama bang'e Sharon bro bedo katayo mbakoromo kaka pile chako saa 3 acha gi chal mar fuambo tok mar okinyi makawuono Joyce otendre kod chal mar somo to chal ka gima chenro mago mag rupiny gi mbakoromo juma ka juma wajamulo thor wach motendre kod somo ng'eni somo ka emiwacho ni weche mathoth jatimore odiochieng' makawuono wadhi mulo ywak mabende publishers jogo kwa bende osebedo ka goyo buge kata goyo chapa buge pacho ka osebedo ka ywak wang'eni giko mano mar dweni wantiere koda penj mago mag grade wacho ni ma KPSEA gi mar KJSEA koro ne nyithindo matimo penj manego ni dhi e senior mano e grade 10 ywak nitiere kaluwore koda publishers gocho ni piny owacho nitiere koda gopgi mano maromo siling bilion 11.4 maka gintiere koda gopgi makamago gocho ni nyithindo mabende biro bedo ka dhi e senior school grade 10 nyalo koso chopo kata mana koso textbooks
kaluwore ni ok gibi bedo ka gigolo textbooks ma kamago nikech gopgi mabende piny owacho nitiere godo bilion 11.4 ok en omenda makore tin. Koro mano e kind mamoko adhi bedo gi jolony weche mag somo. Ang'eni weche motenore kod autonomy mago mag jopuonje mag JSS e kind mamoko bende biro bedo kwa twakie. Koro mana kaka chenro magwa biro bedo kachalo. Koro kaka pile yoronwa ute jakoronga jwang kopogre gi wang' jowi lu chenro achiel kachiel kokalo mbui mago mag Uganda. Iyudo Ramogi TV e mbui mano mar Facebook, wantiere X, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube. Ana wuon tudri koda e mbui maga iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bed koda nyaka giko nikech ma en rupenya. Mokwongo hoitho ndicho manyien. Ukienda hospitali kama Kenyatta na ndio government hospital wanakuambia SHA yako imekuwa exhausted. Haifanyi. Koro kike to gope gote serikali koro o publishers bilion 11. Koro gimwa kwayo ni serikali mondo omiwa okuchulwa some of these debts. Nyakorongo jonka muromura mintiere dakika hoskadha berio tok sapagario mar okinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwa chako eni jotuo mag kansa ywakne gi kale midhiero mar yudo thieth e bwo okumba mar SHA. Magiwacho ni ok oketnegi omenda ma oromo. Moko kuom jotuogo nobago ng'anyo mar dwaro mondo migawo mar thieth omed omenda ma iketo ne thieth mar tuoche matama mago mno kaka mago mag kansa. Sifra Sakinda nigi ler mathoth. Liare mar log tich mar migawo mar thieth ok wendo ne ng'anyo e pacho kam. Tinende ne giyudo welo magin jotuo kansa kod riwruoge mopogore masiro thieth mag kansa e pacho kam. Ywak mar jotuogi en ni okumba mar thieth mar SHA ok tinegi kaka owinjore. Kiwango yetu ya SHA iko chini sana, ukifanyiwa matibabu inaishia katikati. Wagonjwa wanakufa huko nje, tunaumia na hakuna pahali ya kuenda. Madawa yako wapi? Kuna wakati SHA ilikuwa ina approve lakini hakuna dawa. Inakuaprovia nini na hujakunywa dawa? Tunasema na hatubembelezi SHA iwa. Sasa nimekaa tu hivyo na uchungu kama sasa hata saa hii nimemesa dawa ya uchungu, matiti bado sijakatwa. SHA ilikataa sasa kunilipia. Jotuogi manotingo bok mondik mopogore dwaro mondo migawo no medo mende agulu mag tuoche tama kama otingo kansa. Oncology package tunataka iongezeke kwa hali ya juu. We are also dealing with a lot of mental health issues because patients are stressed, children are stressed, members of their families are also stressed. So we are really appealing to the government to increase the SHA package and also include diagnostics which are not included right now. Gibero kumba machon mar NHIF mamoko kuom gino tiyogo e thuolo mokalo kagiwacho ni SHA ng'ado omenda mathoth kuom jopiny kayiem. Mimi nilitibiwa na NHIF na kubadilisha hiyo N ikuwe S. SHA, shisha, shakahola, shidwe, shaitani. Haifanyi. Bende gidwaro mondo ji duto mithuolo mar chudo dwe ka dwe kalo ni chudo mawang' achiel pek ne joma onge tich. Kwa nini walalahoi wanaambiwa walipe SHA mwaka mzima ilhali wale walioajiriwa wanailipia kwa mwezi? Unapata kwamba swala hili wagonjwa wengi wameacha matibabu kwa sababu hawawezi kukimu ile ada ya kulipa mwaka mzima ndiposa aweze kupata ile huduma. Kwa hapo hakuna usawa. Thieth rang'iny mamalo mar tuo kansa itime bwo agulu mar tuoche matama kod mawuok apoya mano ECCIF machako mana tich tok ka jatuo osetieko omendane e agulu mar Social Health Insurance Fund. Kata kamano agulu nitiere kod chike kod kieo mar omenda ma jatuo konego kadhi. Mana joma mokalo jotuo mag kute mag ayaki bende nyocha ng'anyo ka giywak ewi midhiero mar yudo thieth e bwo SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kopogore gi Nyakorongo jwang' ji auchiel mamoko oyangi ni ochako gamo tuo mar nyaldiema e gwenge mag Kilgoris kod gwenge mago mag Golgorian kendo chwalo kwan mag ji mosegamo tuono nyaka 51. Migo mar thieth oyango ni koro oseloro otende 30 kod kuonde mamoko ma ichich ni ema kelo landruok mar tuono.
Kunde chinjo jamni makilgoris bende olor kai chich ni medo chwalo midhiero makamano. Katika mano, luoro pod nitiere ewi pi ma itiyo godo e moko kuom gwenge. Midhiero manyaldiema hoskelo tho ji 5 e gwengego mago mag Transmara. Taiona mambo kama hii ya magonjwa. Kitu kinatusumbua hapa Transmara, hakuna maji. Chafu ni ovyo kila mahali. Hii bomba sasa imeharibika. Mtusaidie maji na masesi nayo ionekane inaenda wapi. Na hii shida kwanza imeanzia kichinjio. Number 1, kichinjio haina choo. Hii kichinjio wanatoa maji kwa ile mto inaitwa Kongit. Maji hii ya hapa ndio inatumika kwa kuosha nyama hapa. Nilishangaa sana kwa sababu haisikii dawa ya Kimasai ile inaitwa Alkonyil. Haisikii kabisa. Kwa sababu hata ukikunywa hiyo dawa bado tu utahara tu, kwa sababu hiyo ni ugonjwa mbaya sana. Ukijaribu kuangalia hii town, mahoteli rejareja hii fake tu hii ya mabati zimekuwa mingi sana. We want to tell our people that we are doing everything that we can to make sure that we contain the situation. Also, advise to our people that if you see anybody that is diarrheaing, that is weak, that there are certain symptoms, please report to the hospital. Jonyuol mag nyithindo ariyo skul mar Emmanuel Life Learning Center dwaro ratiro bang' ka nyithindgi ariyo nyotho e skul kama gige gedo nyolwar kuomgi. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyo ler mar wachno. Elit kod kuye sikund Emmanuel New Life Learning Center bang' jonyuol chopo kalito mako chunygi kendo ka gi nono e kaka nyo nyithindgi owito ngimagi. Nyithindgi manyodhi mana faro rieko kendo owito ngimagi yo magalagala mokalo. The child left in the morning to school and Sisi Vono escorted by the mom to school. At around 13 hours, I received a call from a neighbor showing me that Baba Ashley, do you know what has happened in the school? Jopuonjre yogo nyo wito ngimagi bang' kite gi chumbe moko chot ka wuok e orofa moro manyo igero kendo lwar kuomgi. Maromo nyithindo 4 bende nyo yudo hinyruok kendo yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. Liz Wambui nyo japuonjre mar PP2 kendo jopuonjre mamoko. Dagi Liz wacho ni en manyo puonjo nyakwareno. Ka Liz ema nyo dong' nyathi kende moneno. Watu wenye wako na roho mzuri wanaweza jitokeza ili watusaidie tuweze kusafirisha hiyo mwili kwetu Murang'a. Tafadhali. Honorable MP Major Dong, please can you give any assistance? Familia Machelo en mar Ashley Joy mabende nyo wito ngimane masirano. Ashley kod Liz nyo dhi sudo kowuok e PP2 tarik 24 dweni kata kamano tho ng'ado ngimagi. On my way to Mama Lucy Kibaki, I received another strange call telling me that, are you the father to Ashley Joy? The lady just told me directly that your child is gone, Ashley is dead. I found the child laid on the bed with the full kit of her uniforms. She could not talk, she could not say anything. I touched her, there was no response, and I was told by the doctor, she's already dead. Na alikuwa afanyiwe graduation tarehe 24. Sasa na kona miaka 5. Na ni mimi nilikuwa nasomesha huyo mtoto, hata ni mimi nawalisha. Pisas mag sirikal ochopo kanyo kendo mar choko nonro matut ka familia rito duoko mabiro wuok kuom nonro masani dhi nyime. Ringre jopuonjrego kata kamano kan Mama Lucy kirito nonro ewi thoge. These people that are building within the school, those that are making these houses, please can you check on them, because the house cannot collapse if it is well stabilized. Even to the school, if they see they're at a very risky place, why could they take measures before putting the school in that state? Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Nyakorongo jang manodo ko wach maliten managino marwa ni familia makamago biro bedo ka yudo ratiro magi kindegi mabende koro ne gisalalo nyithindgi. Kopogre gi mano, obila matesendo obila mamigosi gi Kasagama e boma ma Kisumu ondhi achije ariyo bang' yudo gi nyamburko 11 kod fundi kata spare parts mag nyamburko ma ichich ni ne okwal. Kaka Lydia Okeolero, achich achiel pod imanyo gi obila. Bang' report mane ogo e tesend obila ma migosi 26 dwe mar auchiel higani kod machielo mane ogo tarik 7 dwe mar 10 higani, obila matesend obila ma migosi katiyo kanyakla gi jowetegi matesend obila ma Kasagama e kaunti ma Kisumu ne otimo pedha e miere ariyo bang' yudo maling'ling ne nyamburko ma osebed ka igo ripode gi go nitiere miere go. Apedhano notimie miere ariyo Makayeko Junction kod Aliwa kendo notelie gi OCS matesende obila ma Kasagama gi migosi kama ne giyudo e nyamburko 11. Nyamburko go gin kaka magi: namba ndekro KDE 662F, KCY 973B, KDC 692P, KDG 157H, KDH 427F, KCQ 238G kod KCM 385N duto magin kido mar Toyota Axio. Mamoko gin mago mag Toyota Fielder manamba gi gin KDJ 631G, KDB 485H, KCH 950M, KCP 831E. Apedha matut nomed time od achich ma oyangi kaka Michael Eric Mwaga e gweng' ma Aliwa kama ne giyude fuoni mag nyamburko kamoting'o radio mar nyamburko ma Toyota, radio mar nyamburko kido mar Pioneer, radio mar Sony, namba nyamburko machien mar KDC 629P mane ong'ad ding'wen kod namba nyamburko ariyo mambele gi chien manamba ne en KDG 157H kod fuoni mamoko mag nyamburko. Achije ariyo ma omaki go yangi kaka Michael Eric Mwaga maja higni 32, machielo en Peter Andei maja higni 37, giduto sendik negi ketho mar kuo nyamburko ka achich maduong' Evans Otieno Meda to pod oringo ma olal ka obila pod manyondache. Nyamburko go din ne gete sendo obila ma migosi kaimed tim nonro matut. Lydia Okeolero, Ramogi TV, Nairobi. Anyuola mar jo Kenya ariyo mayango ni ne ondhi e boma ma Kampala, Uganda. Koro yogo ratiro mar ng'eyo adiera e wi kama gintiere, ka giwacho ni nonro mar manyo jo Kenya dhi mos. Giwacho magi e seche mane gichopo e apise duol mochung' ne nono weche mag ratiro mag Uganda e pacho ka. Njagi Gioyo ne ondhi Kampala chieng' tich adek mar juma mokalo tok wuok e romo mar siasa mane obagi gi Robert Kyagulanyi mabende ong'ere kaka Bobi Wine. Doho mamalo ma Kampala osegolo chik ne jotend arita gi Attorney General ma pinyno ni obi ochwalgi e doho mano mar jo Kenya kata mana gi chwal jo Kenya go ariyo chieng' tarik 14 mano mar dwene. Nicholas and Bob, both of them, to come back, bring them back, and if there's anything that anyone has a complaint on, it's then in a lawful society what we do, we take it to court. We take it to court and we prefer charges. We are still awaiting feedback from the ministry. We met the PS last evening, Koris Singwe, but we feel that it is still dragging. Yet another day of waiting, and there is no information for our two brothers that are in Uganda. And one more day is torture. According to the Kenyan authorities, they are telling us that Bob and Nicholas are held in Uganda. Yet, the Ugandan counterparts are telling us that Bob and Jagi are nowhere to be found. It's high time that the two countries read from the same script. We are still awaiting feedback from the permanent secretary, Dr. Korir Singwe, whom we went to see yesterday, and he had promised that within 24 hours we will have feedback. So we are awaiting that feedback so that we can know what steps to take next. Kopogre gi mano, duol mochung' ne bago yiero IBC ikore mar chako chenro mar goyo kogno kendo puodho jochung' 12 madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo ma IBC bago chieng' tarik 27 mar dwe manyien. Kaka jafwamb marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero,
chenro mar puodho jochungo mago mabende ibro bed kitimo gi IBC gidhi bedo ka gitimo e apise gi hodichi makawuono mantiere gwenge mag Kosele chakre kawuono nyaka chieng' tich ang'wen mano mar jumane. Odiochieng' makiny dul mochune jere pacho kandi IBC dhi chako chenro mar kogono jochung' 12 madhi laro kom od bura ma Kasipul yiero madundo mibiro bagi tarik 27 madwe manyien. Kaluwore gi duol mar IBC jochung' 7 kine chopo apis gi mane Kosele mondo mi ogogi kogono kendo puodhgi mar koro chaka yanga kampen margi motelo ne yiero no. Kamago kuom jochung' makine chopo nyime IBC oting'o jachung' Philip Aroko ma ochung' maonge kod duond bura moro amora kaachiel kod Boyd Were mar ODM kati chang'wen jochung' mamoko 5 biro chopo nyim duolno mondo mi ogogi kogno. Ma otelo ne chenro no jochung' mopogore osebedo ka dhi nyime gilombo jopiny ka chud bura ma Kasipul kaachiel kuom jochung'go eko gi otiko mar Kenya Moja Movement Isaac Kiche wacho ni oikore ne yiero madundo mibiro bagi Kasipul dwe manyien. Jothurwa abiro iru mondo gwedha abedan mana nyodo to kumag'eyo amakore matin tawinjo karomo jawinjo kawacho ni chung' gin gi chung'a ura bok to dhi to kabidhi mana kian abiro dhi gi kura maune Mumbeya. Jachung' maduond bura mar ODM Boyd Were wacho ni oikore ne kampen mar yudo komno ka okwayo jochung' wetene mondo nyakwe kinde makoro gidhi nyime gi manyo ombulu e gwenge ma Kasipul. My humble request is you come together, we unite so that we can campaign together, so that you can bring this seat to our party, ODM. As we campaign, let's embrace each other. The most important thing as we campaign is peace. We need peace in our constituency. We should have peaceful campaigns because at the end of the day, we only need one candidate. Magitimore ka jagoro mogirore e migawo mar rita kwe Dr. Raymond Omolo nyosengo ne rita biro bedo makare Kasipul e kinde mar campaign kaachiel kod chieng' yiero kane okwayo jochung' mondo go siasa mar kwe. I want to give the assurance not just to the people of Kasipul but to the country that Kasipul is one of the areas where we are going to have elections across the country. There are 22 other electoral areas across the country. And each and every part of this country deserves the highest level of security. As you know, today the country is facing a very stable state of security. In Kasipul, yes, there were previous challenges that we've had on matter security. But you may have noticed, and you agree with me, that even the primaries that were done by the ODM party were not shrouded in the kind of violence that we have experienced in the past. And for me, that gives me the comfort that as we go into the by-election in Kasipul and the rest of the country, we will have a peaceful exercise. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jogo buge chapa ipachoka mong'ere kaka Kenya Publishers Association oywak ne sirkal kuom deko chulo gi gope madirom siling bilion 11. Gino magiwacho ni dhi kelo deko e chenro mar chwalo buge ne jopuonjre mag greda mano mar 10. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode miyo ler mar wachno. E romo margi, riwruogno mar jogo buge chapa olero ni ponono kochul gi gope manitie to ng'ikruok nyalo bedo e chenro mar goyo chapa buge mag grade mar 10 pachoka ka koro kinde medo bedo manok motelo ne chakruok mar tam mokwongo ne jo grade mar 10 madhi chakore dwe mar 1 higa manyien. Koro gimwa kwayo ni serikal mondo omiwa ochulwa some of these debts mondo make it easier mondo sama wadhi ka grade 10 obed easier for publishers mondo gi print buge monego gi print nikech ka gileo chulo pesa mano deko cha biro bet matek. Gopego magi kwayo mondo ochul gin mago mane otigo e goyo chapa buge mag grade 1 nyaka 8 ma en bilion 11 kod mago maromo shillings milion 234.5 ma en gop chapo buge mag grade mar 9. As we speak today, publishers are collectively owed approximately 11.4 billion Kenya shillings, broken down as follows: supply of books for grades 1 up to 8, 11.15 billion; supply of books for grade 9, 234 million, giving us a total of 11.38 billion.
Jochap buge ywak ni digni mar chulo gi gopego osemonogi kata yudo omenda ma owinjore gi tigo e chulo osuru ka KRA kod chudo mamoko. E thuolo ni, gigeto biro tiyo gi maromo shillings bilion 2.5 e keto ikruok ne buge jo grade mar 10. The settlement of this amount of 11.4 billion is therefore urgent and critical to enable publishers to print and distribute books for grade 10, which is an exercise that is projected to cost yet another 2.5 billion. Kwan buge mowinjo losi kendo go chapa ne grade mar 10 e ikruog sombiga manyien gin milion 7, maloso margi biro kawo ndalo 60, bang'e keyo gi ne skunde biro kawo ndalo 30. KPA wacho ni buge go osendiki kendo rito mana goyo chapa kod keyo gi e skunde. Kata bed ni pek nitie ne riwruok mar goyo buge chapa e pacho ka KPA, singo gi maduong' ne jopuonjre kod jonyuol mag grade 10 en ni buge go mag somo e skunde biro yudore wang'sa. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Achija Rio ochwal e nyim doho kod ketho mar mayo miyo moro ma ja ohala siling milion 15.3 kagiwuonde ni gidhi miye ohala mar omenda mag lony manyasani mong'ere kaka cryptocurrency. Jackson Apollo Ananda kod Alvin Oduya Tieno wachore ni ne oyudo omenda makamano kowuok kuom Tuyishimie Grace e giko dwe mano mar 4 mar higani. Chris Awino nigi lera. E nyim jal buche Caroline Mugo mar doho mamalo ma Milimani e bore Nairobi, Jackson Ananda kod Alvin Atieno odonjnegi kod ketho mar mayo Tuyishimie Grace omenda maromo milion 15.36 ka gitiyo kod miriambo. Jomin wach onyiso doho ni ji ariyogo kaachiel gi ji mamoko mane onge e nyim doho e kindeno ne owuondo Tuyishimie Grace ne ginyalo miye ohala mar wilo omenda manyasani mong'ere ka cryptocurrency maromo milion 15.36 tarik 30 dwe mar 4 higani e magawa moro e bwore Nairobi. Alvin Oduya Atieno on 30th April 2025 at Serena Hotel within Nairobi County, jointly with others before court and with others not before court, with intent to defraud or claim from Tuyishimie Grace a sum of 116,360,000 by falsely pretending that you're in a position to assist her in Venus, a fact that you need to be false. Jackson Ananda kod Alvin Atieno kata kamano okwedo kethogo duto kendo kwayo doho mondo wegi thuolo e yor rambum ka gisingo matiyo kanyakla kod obila e nono wachno, wach ma jomin wach okwedo. Kokalo kuom okil Kamaloka margi, ji ariyogo onyiso doho ni ok ginyal wuok pacho ka gitiyo kod ndege, omiyo onego wegi thuolo kod rambum. And Your Honor, I pray that the court considers their position and that they are going to be they are law-abiding citizens. Jal buche Caroline Mugo ong'ado mondo obila kod jomin wach otim nonro e wi timbegi motelo ne ng'ado bura e wi kwayo margi mar weyo gi thuolo e yor rambum e ndalo mabiro. So the meeting they can remain remanded at Central Police Station for the reports to be availed. Then on that date you can confirm when the 295 is coming up so you can have it on the same date for the consolidation. Bura margi ibiro winjo kendo tarik 9 dwe mar 10 higani. E komachielo, jal moro ne odonjne e doho kuom tiyo gi oboke mabandia mag somo mar klas 12 e dutiche bad migawo mar pi e kaunti ma Nairobi. Michael Kilonzo odonjne kod ketho mar loso oboke mag somo mabandia mar skund sekondar mayuoyi ma Bishop Ndingi kendo miyore grade mar C+, ketho mane okwedo. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakoronga jonge report mar Chris Owino bine makilewa e giko mar weche manyien okiny makawuono dakika en 29 tok saa 10 mar okiny. Moko kuomu bende luo chenro achiel kachiel. Shem kiongozi iwacho ni sidoje chenro pija jachuma iwacho ni en wakintiere gwenge mago mag Nyamasare kaunti ma Kisumu wacho ni uchiwo maber kendo ukete mane chenro mano mar Penya. Bende hanno kanyo Mbogi iwacho ni intiere gwenge mago mag Ober City. Freddy Kosuru aneno ote mari wacho ni ore Sharon Musna Joyce Oduor mokuongo higo ni Nyasero kamano kuom tai kendo neno chenro heyo makare. Jakogelo Chris iwacho ni intiere chenro kaka pile kintiere gwenge mag Kogelo Paporiang Twist. Aya, nyakoronga joka akaw yo matin ote magi obro bedo kwa somo kinde ka kinde. Joyce Oduor osaikore gi nonro mano mar gazet kik di mabor.
Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mara wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama sikiza tuni yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers, and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform, and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasome polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,000
6,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Dakika en 37 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazeta. Ntiere kae ko jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wamisiso mar ng'eyo gigo manitiere gazeta. Yawre Boniface, ichiew nade? Yawre, chiew maber. Erokamano kuom gwel makende. Kendo okinyi makawuono mondo mi walidh nyako Ramogi Ajwang' Oboke. Ageno ni jogwa ochiew maber, bore Nairobi koyo ng'ich kabisa. Dala winjo ni koth chwe kendo ageno ni jogwa osechako tiyo matek ka giloso puothe, ka gidoyo mondo mi wayud ni wan gi chiemo makare kochopo sama owinjore. Gazeta okinyi makawuono Daily Nation kachiel kod The Standard no ka weche mag miyo peka opogore. Anno ka The Standard oketo kae ni not our heroes, magi ok gin thuondi magwa. Daily Nation tanno komiyo peka weche mag thieth kachiel kod weche mopogore opogore mabende giketo e it gazet mokwongo. Kata kamano adwano achak kod gazet mano ma Daily Nation gotudore kod okumba mar thieth mano mar SHA manyaka sani koro jotuo osebedo ka wacho ahinya nyato mago jotuo mag kansa. Odiochieng' manyoro ne giwuok oko ka ging'anyo kendo ne gichopo nyaka e apise mag migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae. Ka koro giyuak ni gisebedo ka gichulo omenda mathoth. Kata nitiere joma chulo omenda mathoth to services ma giyudo to koro tin. Gino momiyo sani koro gidwaro mar mondo mi olosnegi package moro mabet berbere manitiere buo okumba mar thieth mano mar SHA. Moko kuom giwacho ni kinde mano tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF ne giwinje mabet berbere. Kata kamano sani koro liekore ni nitiere moko kuom gi ma koro chudo kowuok e ofuku margi eka koro giyud services ma gidwaro, to moko kuom gi bende koro osejwang'o thieth kaluwore ni cover margi mar thieth oserumo. Wach ma kamano anno komie peke it gazet mar 4 kanyo. Boniface. En adier ne jotuo mar chandore gi tuo mar kansa pacho kae nyoro nyobago ng'anyo e apis mar migawo mar thieth pacho kae nyaka nyogidhi nyaka ka ofis mar jo SHA kocha kama giwacho ni pesa ma giyudo sani mondo gikonyre go thieth mar tuo mar kansa tin kabisa. Wang'eyo maber ni chien kacha ne giyudo kane gitiyo go okumba mar NHIF ne giyudo paro siling 1,600 but gie seche machalo kama giyudo siling 400 per household ong'iso ni ka wan dhano adek for example family ma ka chakore tibro yudo ni ka ng'ato for example achiel kuomwa oyudo ka yudo ama nyathino oyudo to mane pesa mwatiyogo ama kobedo expanded matin to nyalo miyo siling
1,550. Pesa magi wacho ni tin kabisa kendo ok konygi seche machalo kamagi. En adier ni serikal ok osebedo ka miyo jo Kenya packages maber ka oluwore kod migepni mag tuo mopogore opogore ma dhano ni kodo. Kendo kata mondo mi yud ka jo kansa koro chopo kama tek ma giwuok oko gidhi go uwi ok oyot. Nyakore mag jowang' wang'eyo ni kansa ok en tuo matugo kendo seche mobiro to kelo mental stress kendo kata mana pesa dwarore mang'eny mondo mi wachiedh jogwa. Seche duto jang'iso ga ji ni temuru mondo wapimore chon kiyudo ka in gi tuo ni stage 1 for example kod ng'at moyude ka nitie stage mar 3 ibro yudo ka chieth mar ng'at moyude ka nitie stage mar 3 tek kabisa moloyo ng'at moyude ka ne stage 1. Anyalo ng'iso serikal ni mae to koro en wach matek kendo nyaka uneni to udwa konyo jok man tuo mar kansa e yo machalo nadi. Giyuak kabisa kendo moko kuom gi owacho kaka gisewinjo matek kabisa, familia margi osechokonegi makoro gichal mana jogo ma miyo financial burden ni family members maggi nikech ka giwuoyo kae to ng'ato wacho miyo moro wacho kae ni tuo mar kansa nomiyo owere nyaka gi chuore. Wach ma awinjo ka lit kabisa nikech seche ma wach ma kamae timore geno ni ka use amua nudwa dhi e keny to koro kata tek kata yot machalo nadi to nyaka to koro ubed gi moro achiel. Giwacho kae ni mondo mi ng'ato chiedh maber gi tuo mar kansa at least idwarore ni mondo ibed gi at least chieth maber bro kawo $3.8 but kiyudo pesa ma jogi miyogi en pesa matin kabisa kendo samoro SHA wacho ni chul for the whole year nyaka higa rum to kidhi yudo chieth ting'isi ni kad ni osebedo depleted onge pesa. En wach matek kabisa. En gino malit ahinya kineno ka gazet ni mano ma Daily Nation ochiwo sigana mag ji mopogore opogore. Kuom ranyisi nitiere nyadendi moro kae Elga Wambui ma en survivor mano mar breast cancer. Wacho ni nobedo diagnosed kod tuo mar cancer mano dwe mar 8 higa mar 2021. Wacho ni ne oyude kod stage 3A breast cancer, gino mano miyo koro chako thieth kendo mos higa mar 2022. Wacho kanyo ni ne en gino matek ahinya ne familia mare ka be ne no chuno mar mondo mi otimne gino miluongo kanyo ni mastectomy, mano mar mondo mi ogol oko tunachiel ma nyalo bedo ni kansa makamano ne omako. Kata kamano wacho ni osebedo koyudo thieth ni nitiere sindan michuoe mawinjo be ni chuoe after every 3 months kata bang' dweche 3 ka dweche 3. Sindan makamano kochuoe en 40,000 sindan achiel. Kopogore kod mano wacho kae ni nitiere yath mabendo muonyo tablets mawinjo be no muonyo magin tablets 3 mago mopogore. Tablets 3 go owacho ni king'iyo gi duto en 28,000 dwe ka dwe mawinjo be notiyo godo e nyiewo tablets 3 go. Kata kamano en achiel kuom jogo ma nyaka sani kore wacho ni kano dhi osuptal noyang ni okumba mare mar thieth mano mar SHA osebedo depleted. Magi gin mana moko kuom ywak mag jotuo mag kansa sani koro ywak godo mar mondo mi sirikal ne ane kaka nyalo medo gi benefits mag oncology benefits e bwo kuma mar thieth mano mar SHA kendo ageno ni bobed ka iwinjo ywak margi e yo makare. Adwa ni wadog chien e it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation Boniface. Nitiere sigana moro mano mako wanga e it gazet mar 2 kanyo nikech kanyo ni sex pests stain image of Kenyans in diaspora, kaka jogo ma osebedo ka donjo e timbe mag maundu mago mag chocho ratiro mag ji e yor anjao ahinya nyato e piny Amerika sani koro osebedo ka ketho picha mano mar piny Kenya. Oket sigeni mag jomo pogore opogore kae. Kuom ranyisi nitiere sigana mano mar Stanley Amalemba Ambei miwacho ni nentiere wanyalo wacho ni nen nonro moro manitemo tim apanda. Kata kamano nitiere obila moro manowuondore ni en ja higni 15 kendo ne giloso kode e yor mbui kama bang'e ng'ano noyie mar oro omenda mano maderom $150 ma kipimo kod pesa mar piny Kenya ka en 19,000 manoyie oro ne nyathi ma ja higni 15 mar mondo mi gidonj e timbe terruok kode. To ken mana makende ano ka koro nitiere sigana mopogore opogore ma bende oket kae mag jogo mosebedo ka temo chocho ratiro mago mag nyithindo inyanya to e pinje maoko gino makoro duo pi ne jo Kenya moko modak Amerika kata ketho picha mar jo Kenya manitiere Amerika. Ken wach maber. Ageno seche duto ni kawa yudo rak kama kata kawa dhi e pinje maoko gima nyaka wang'e mokwongo ni wanie jombetre mokwongo
ne pinje ma wawuokie. Seche duto jogo mosewuotho oko ama seche duto masebedo ka adhi kata mana e pinje maoko, iyudo ka un gi jo Kenya moko, to the fact kende ni wacho ni in ja Kenya no, iyudo ka nyawadu mor. Ageno ni en gino marach ka jomoko kuomwa seche mag yudo opportunity mar kata dhi tich woko ama dhi timo achiel ariyo e pinje maoko, Europe kucha, US kata mana Middle East kocha, to gichako koro donje timbe monjaore kamae. En gino marach kendo nyaka ing'e ni seche mitimo gima chalo kamae, to ng'atno mak tim gino mawuok e pinyu nitie kaka iduone pi. Pinyu bende iduone pi nikech dhano bro kawi ni mae kaka jo Kenya behave ga. Nitie jorachare gi moko ma oging'eyo kata ni Kenya ni wuok kure map. Kendo seche ma inwoko kucha nyaka ing'ene kaka i-conduct weche ni en gino ma dhano neni, jok min go woko kucha, jorachare min go woko kucha neni. Oripo bed ni idimbori kendo ing'eyo ni to ang'o moteri timo e thuolo ma inwoko no, mondo ibed ng'atno ma asewacho ni jambetre maber. Nying maber emichiemogo jok matimo timbe mag anjawo gi anto magi jok ma pogorago e paro nikech ok apar ni gitero waka maber. Kalure kod apisi mano mar Attorney General ma pinyno mar Amerika, nitiere chenro mano chak kanyo, mano mar Operation Take Back America. Wacho ni en gino mayot ahinya. Iwacho ni operation makamago mane gichako en mano mar neno ni girito anyuola margi, kendo jogo moyud kod ketho moro amora okawnegi okang' mager mar chik, kendo neno ni familia duto modak e pinyno mar Amerika odak maonge luoro moro amora. Nitiere sigana mopogore opogore ma ochiw e gazet mano mar Daily Nation, it gazet mar ariyo kanyo, nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo matut, nyaka mano mar jago moro Martin Njoki ma jahigni 43. En bende nitiere kaka en bende itude kod ketho mano mar temo chocho ratiro mar nyathi matina e kinde mane ne otiyo kaka dereba, nomiye nyathino mar mondo mi oter dala, kata kamano notemo mano mar chocho ratiro margi. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' nyalo somo it gazet mar ariyo. It gazet mar adek kanyo, Boniface, maundu mosebedo ka timore kata mano timore e bungu ma Shakahola mano e gwengego makadho wath nam chumbi. Wacho ni missing Mackenzie followers diaries spill Shakahola's secret. Nitiere jago moro kae en achiel kuom jogo mane koro lemo e kanisa mano mar Good News International Church mane otelne kanyo kod Pastor Paul Mackenzie kochakore higa mar 2008. Jago ni iwacho ni kaluore kod nyithinde makoro nochopo e nyima od bura e nyim doho mar mondo me ochiw neno margi. Giwacho ni wuon margi noero ndiko piny gigo duto matimore. Diary mar wuon gi no sani koro e achiel kuom gigo makoro iwacho ni nyalo konyo jogo matimo nonro e koro yango ni to maundu mano ma Shakahola notimore kochakore karang'o. Nikech anno kae ka ondiko kanyo ni the first record mano keto kanyo ne en saa 4:30 mano mar dwe mar 12 tarik 28 higa mar 2020. Ndike kanyo ni under the title Jangwani kuhamia katika jangwani, matende ni koro wawuok wadhi e thim. Okang' mokwongo mane okawo kaachiel kod familia mage kodhi e thim, kendo anno kobedo documented kanyo kaachiel kod kinde mane jal mokwongo wito ngimane e bungu ma Shakahola. En adier ni jagoni ne ndiko Moses Kahindi, ne ndiko gimoro amora mane timore, kendo oboke mawuok maling'ling mane en kodoni koro dhi miyo jogo matimo nonro e wach jogo mano olalo ngimagi e wach malich kamae ni koro biro ng'eyore ayanga. Magi e gigo ma jok matimo nonro koro rely on, magi maluongo ni evidence. Gibiro ng'eyo kaka wachni nochakore, kaka ne jogi ne wuotho. En adier seche duto nitie jogo ma gigo duto magitimo gindiko ge diary. Ndi biro yudo ka ng'ato document. Biro yudo ka jomoko ndiko gi simbe matinde gi. Wan nyaka gi online diary. Magi ka ng'eyo ni kinyaromo kodi tandiko seche machalo kama kiny waromo. Kendo kirango kata mana simbe mag jomoko ibiro yudo ka gik motimo te in the whole year ni e simbe kanyo ma ni e diary ne moro mondiko. An anyalo wacho ni en wach maber ni jogo matimo nonro ka giyudo gik machalo kamagie. Ageno ni mae biro konyogi mondo giyud kaka ging'eyo ni to ang'o manotimore. Gima duong' ma jakenya osebedo ka penjo ni to nwachopo kae e yo machalo nade, ama koth nochako goyowa e wach
jogo mane lalo ngimagi e yo makoch e bungu machakahola kucha e yo machalo nade. Kendo ne walalo joma ng'eny kabisa. Niwinjo kana wacho chien kacha nikech nitie kata mana oganda mag nyakwere Mogajwang ma nodak e dhowadh nam chumbi kucha manoyudore e midhiero machalo kamagi kendo ne gilalo ngimagi joma ng'eny kabisa. Ageno ni nonro maber biro timore kendo ageno ni jogo duto mane ong'eyo gima ne timo magi jok maparo ne tiyo gi dini mondo olok ngima dhano, olok wi dhano. Ok ayie seche duto ni ng'ato nyalo ng'isa ni katimo fasting ndalo 30 to for example ka aonge gi tich samanyo tich tabiro yudo tich. Ok awacho ni en gima rach believe ni miracles ok nyalo timore. Miracles otimore. Wan dhano seche duto ngima wa Nyasaye mong'eyo. Gima biro timore ni kinyama next week Nyasaye mong'eyo. Lakini nyaka watim matek seche duto, for example kata kionge tich kik ibed piny ni tich biro ni kama ibetie no. Chwal oboke ni kuonde miyudo kolandie nafasi mag tich yaka tijno biro ni. Gima notimore en gima rach. Wageno ni nonro maber biro timore mondo wang'e ni to wachope koth machalo kamae ama kodhi no nochako goyowa wachakre gi kanye. Mane gima duong' mwadwaro ng'eyo. Erokamano. Nyakwara Mogajwang inyalo somo matut kotudore kod gigo mane Moses Kaindi ondiko e diary mare kendo wacho kanyo ni entry mogik manoketo kanyo kalure kod wuode en mano manoketo dwe mar adek tarik 11 higa mar 2023 manondiko kanyo ni ufunuo wake na wosia, his revelation and will. Kama koro Mr. Kahindi kata Kahindi koro ne ogolo wanyalo wacho ni ne otemo wacho ni ka wito ngimane to kata kotho ni ibo bed ka ipogo mwandu mare nade to bedi ibo bed ka iike nade makalure kod gigo duto makoro wuok e lela mano e diary mare mano yuto ng'eni magi duto timore e kinde makoro mae bura mano mar winjo ma omakne Paul Mackenzie kaachiel kod joma moko 30 e wi tho kata e wi nek mano mar nyithindo 191 pod dhi nyime mar yango ni to en ang'o mano timore. Adonwa dhi it gazet mar 6 mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo nyaka sani koro wanyalo wacho ni opposition bende nitiere kaka yware. Wacho ka ni Sifuna sani koro seyo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom nyayo twak mago mag pogruok ahinya nyate kweth mapingo piny owacho. Nyaka sani koro wang'eyo ni Gachagua osebedo ka wacho ni kweth mamoko mapingo piny owacho nyalo bedo ni gin projects mago mag sirikal mano miluongo kanyo kod dho ngere ni state projects. Gino ma Sifuna nokwedo ko wacho ni moko kuom jogo manitiere kweth mapingo piny owacho kata maketo sirikal tesre gintiere mana kod dwaro mag gigiwegi ma ok mar jo Kenya. Kweth ma losore manyien ma waluongo kae ni jo Kenya Moja Alliance ma jotendgi gin dhano kaka Babu Owino kod Sifuna koro wuok tung' mosuo gi manen jalup ker machon mane othichi woko Rigathi Gachagua ka giwacho ni siasa mogoyo gin mana siasa ma pogo oganda jo Kenya. Kaka iwacho ne Nyakwara Mogajwang ni owacho ni Gachagua osebedo ka ng'iso jo Kenya ni moko kuom jogo mantiere opposition gin jogo ma waluongo gi kidho ngere ni project chalo ng'atno ma in ng'atno ma sirikal tiyogo for example mondo okel pogruok e kweth mar opposition. Ok wang'eyo kama ne en adier ama ok en adier. Gachagua samoro ne wacho kamano nikech kwagoyo picha chien kacha jatend arita kwe machon Fred Matiang'i nyocha waneno ka ochalo ng'atno ma party mar Jubilee motelne gi jatend piny Kenya machon Migosi Uhuru Kenyatta chalo ka gima koro ose miye teko mar dhi chung ama dhi laro kom mar ker mar Kenya pacho kae ka wabiro dhi yiero maduong' 2027. Ok ang'e ni samoro mane momiyo Gachagua ne wacho ni chal ka gima dhano kaka Matiang'i gin jogo ma gin jogo ma wanyalo wacho ni jogo ma sirikal tiyogo. Kwa goyo picha chien kacha kendo to wang'eyo ni Gachagua ne wacho ni ama no kwayo Matiang'i mondo dhi olos kata party ne moro matin mar jo Kisii chien kacha to tigo kuom biro negotiation table seche ma koro gibro chung
kaka opposition to giwacho ni oyo wan waneno ka for example Gachagua in mwadwa no ibed flag bearer marwa to Kalonzo bedo deputy to giwacho kata ni Matiang'i bedo XYZ. Okang'en no wacho kamano nikech for example Matiang'i notamre winjo gima no wacho, but anyalo wacho ni kendo adwa mana medo nuoyo kaka segabedo ka wacho ni opposition ma wantiere go pacho kae gima nyaka ging'e ni gin gi tich mapek kabisa, kendo kata mana golo number 1 woko mondo bed one term president kaka gisegabedo ka giwero ok obi bedo gino mayot. Wan wakwayo gima na hawi maber, wan wangiso gima na ni dhiuru mondo user ombulu kuom jo Kenya, ngiswa ni to ang'o munyalo timonwa ma migosi William Ruto ok otimo ama uneno ka ok obi timo. Ka uriwore karachiel, anyalo mana medo wachonu un kaka opposition, ang'eyo no winja koma untie. Ka uriwore karachiel, mano is the only way ma ubro bedogo gi teko mar for example thicho oko number 1 kuparo ni ok otiyo ni jo Kenya maber kaka usegabedo kuwacho. But ka ng'ato wacho ma to ng'ato wacho ma gie sani kaka segabedo ka wacho gichal jogo ma wuotho kamoro achiel, gichal jogo ma samoro osetengana e paro, kendo kila ng'ato en thuon kien, kila ng'ato dwa chung. Kendo mae bro miyo number 1 tich mayot kabisa an kaka anene kaka jafwambo mong'eyo wach siasa matin pacho kae, bro miyo number 1 tich mayot kabisa, kendo duogo mare bro bedo mayot kabisa ka opposition okay. Nyaka giriwre mondo ging'e ni to gidwa the election e yo machalo nadi. Wang'eyo ni chieng' Jumapil mano mar juma mokalo bende kwethno mano mar Kenya Moja Alliance gin bende koro ne gilanda yanga ni gibro bedo ka gichiwo ne jo Kenya mano alternative leadership mano mopogore kod broad based team ma oting'o kanyo jatend piny William Ruto kachiel kod Raila Odinga kachiel kod mano kweth mar opposition mano moting'o kanyo Gachagua, jatend Wiper Kalonzo Musyoka, jatend DAP-K Eugene Wamalwa kod Martha Karua mano mar People's Liberations Party. Ne giwacho ni koro gin gibo bedo ka gichiwo alternative leadership, to mana kisewacho ni ka ok giriwore kanyakla nikech par ni Gachagua giri bende gintie kod lek mar chungo ng'atgi, to jogi bende giwacho ni gin opposition, gin bende gidwa chiwo alternative leadership matende ni gibro bedo ka gikelo pogruok, kendo koso bedo kod pogruok koso bedo kanyakla nyalo kelo negi ajema, kendo seche moko ajenda ma gintiere godo ma wang'eyo ni en mar neno ni jatend piny Kenya William Ruto bede telo kuom tema achiel seche moko nyalo gore Lwanda. Adwaro dhi it gazet mar 7 mana bathe kanyo nyaka sani koro duol mandiko jopuonje tich e pacho kae TSC nyaka sani koro wacho ni nitiere chenro ma gidwa biro godo mar mondo mi jopuonje ma pok ondik e tich e pacho kae kuom thuolo malach oyud thuolo mar dhi tiyo e pinje maoko. Iwacho kae ni miche gi miche mago mag jopuonje e pacho kae sani koro onge tije ka koro mago e maduol matayo weche mag duol mandiko jopuonje tich e pacho kae TSC geto mar mondo mi odhi ti e pinje maoko e guidelines mag gi manyien ma koro gibiro godo mar mondo mi gine ni jopuonje manitiere kod tiegruok mar arieya to onge tije pacho kae odhi ti e pinje maoko. Kaluwore kod data mano mar Teacher Service Commission, registered teachers kata jopuonje magisendiko ma opuodhi gin 714. Kuom mago 400 kende emosebedo employed kata ondik e yorno mongirore. Kata kamano iwacho ni magi duto timore e kinde ma wan bende wang'eni e pacho kae wantiere kod nok mag jopuonj e skunde mopogore opogore e pacho kae. Penje nang'o momiyo dak ndik jopuonje pacho ka kapok okaw thuolo mar tero gi e pinje maoko mondo gipuonje pinje maoko, nikech ang'eni thuolo ma kama kowuok adiera jopuonje biro ringo ka dhi e pinje maoko, nikech seche moko e pinje maoko kocha chudo nyalo bedo maber kipimo kod pacho ka, gino manyalo medo kelo nok mag jopuonj e skunde ma pacho kae. Boniface en adier kaka iwacho no, ka nafasi mag tich oyudore pinje maoko to TSC wacho ni tero jogo ma ko yudo nafasi pacho kae mondo dhi omigi ondik gi tich e pinje maoko, jok mang'eny biro dwaro dhi. Mana kaka isewacho no, penjo maduong' en ni tang'o momiyo gitimo kamae kapok gindiko jogo ma pok oyudo nafasi mag tich pacho kae, maparo ni ok tin ni 130 kaluwore kod gima oboke ni wacho. Mar ariyo gima wapenjo en ni nikech gie sani pok ong'eyore ni to gin pinje mage ma jogi biro dhi tiye.
Mar adek kendo gima omako wang'a kae ama gima okawa gi wuoro kabisa en ni iwacho ni seche ma gidhi oko kucha to ka giduogo pacho kae to onge gi automatic ok obi bedo ng'atno ma koduogo pacho kae to TSC bro wacho ni nyocha itiyonwa oko iseduogo pacho kae koro wanyalo absorbi automatically. Mano gima ok bi timore. Giwacho kae ni kiduogo kiwuok tich pacho oko kucha to contract ni orumo nikech tije ma oko gi to ang'en gin gi contract onyalo bedo higni 3 higni 5 higni 6 korumo kiduogo pacho kae TSC wacho ni ok obi miyi tich direct ibro apply kendo afresh kanye ma kendo awanjo ka antie gi maswali mang'eny kabisa. Ok en gino marach mana kaka asewacho but gima wang'iso TSC ni jogo mapok undiko kwan jogo mapok undiko maromo 1130 gi du miyo gi tich pacho kae mondo excess mudongo ka emurang kaka unyalo miyo tich e pinje maoko to ung'iswa ni seche ma jogi dhi tiyo e pinje maoko gin pinje mage ma gidhi tiye to jogi ibro chul gi nadi to ere kaka un kaka serikal udburo geng'o tama mar jogo mantie pacho kae manyalo gombo dhi tich e pinje maoko go mondo kik gibidhi. Seche duto kaka serikal nyaka uabsorb workforce maru nyaka unyalo ng'isowa ni excess mudongo wadwaro tero mondo dhi oti e pinje maoko. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya nikech bende gazet ni kasomo kanyo wanno kanyo ni kaluore kod data mawuok ka TSC owuon wacho kanyo ni skunde mago mag junior secondary school nitiere nok mag jopuonj 72,422 ka skunde go mago mag senior secondary school nyaka sani gin bende gintiere kod nok mag jopuonj 65,070 gi 70 making'iyo mano en nok mar jopuonj atamalo 49 mago e skunde mag junior to atamalo 33 mag skunde mago mag senior secondary school to mana kisewacho owinjo bed ni ng'iyo kaka idino fuok mano mar nok mag jopuonje e skunde ma pacho kae monde kapok oor jopuonje madhi puonjo e pinje maoko. Anno ka thuolo marwa dhi mana mapiyo piyo gazet mar 10 kanyo bende nitiere sigana mamoko malo kanyo anno ka NTSA in the driver's seat of road accidents schools claim mago driving schools mopogore opogore kata weg driving schools mopogore opogore gin bende nyaka sani koro gisekwedo gigo makoro iwacho ni gine ma gisebedo ka koro gitieg jogo madhi driving school e yo makare mane momiyo osebedo ka kelo medruok e masiche mag apaya pacho kae. Kata kamano giseyo National Transport and Safety Authority NTSA kuoma koso kata rema keto e chika mago traffic laws kata chike mowinjo be nitiyo godo e apini ma pacho kae. Boniface. En adier ni nyawa neno chien kacha sigana moro manyowuok kawacho ni giseche machalo kamagie jogo matimo accidents e apaya mopogore opogore pacho kae timo kamano nikech ok giyud tiegruok malong'o kuonde driving schools mantiere go pacho kae. Nyakora Monga John gima nyaka ing'e ni mondo miyo mi lesen ma inyalo bedo jariembo e wang' apaya mopogore opogore pacho kae nyaka ibed ng'ano ma kale training mopogore opogore kendo driving schools mantiere go pacho kae moko kuom gi osebedo ka wachore ni gichal jogo ma tudore kod nyithindo ama jogo modhi e skunde gi mondo samoro kata jogi migi asoya mondo jogi kik tim tiegruok mowinjore. Ma en gima rach kabisa nikech sama ma otimore to nyaka wang'e ni let's say ni in ng'atno mariembo matatu pacho kae to kiyudo tiegruok mowinjore ionge gi experience mowinjore omi license but through shortcut. Gima nyaka ing'e ni in kata in iwuon number 1 iketo ngimani at risk. Number 2 kin ng'atno mariembo matatu nyaka ing'e ni ngima jogo ma iting'o ni kama rach kabisa. Kenya kae ji ohero shortcut kabisa kendo dhano rikni kabisa kod gik moko. Ang' mamoni kao nafasi mari kiwacho ni adwa dhi e driving school mondo ang'e riembo nyamburko. Ang' matami mondo idhi adhiya through the process no kakiwache mondo chula pesa midwarogo kaka nyalore. Nitie kata mana jogo mana ng'eyo ma kabiluongo nying gi kae gi seche machalo kamagie ma moko kuom gi wacho ni kata nanto driving school Boniface an ne kanyono lakini giriembo nyamburko kendo gin gi driving license. Wan gi cases gi mang'eny kabisa. Ma is not the right way mar timo gik moko Kenya ka. Ang'iso nyikwara Monga Jwang ngima dhano en gino ma precious kabisa kendo warit un ngima wa kabisa.
kiyie ni king'eyo ama in gi ng'atno ma samoro ne koyudo license e yo mowinjore kata jamatatu mane koyudo license e yor mowinjore, aparo ni seche ma in iidho matatuno gima nyaka ing'e ni iketo ngimani at risk nikech ng'ani bro kata mondo tim ajali manyalo miyo problems kabisa. Ang'iso jo Kenya ni wabeduru jogo modimbore, wabeduru jogo maluwo sheria, wabeduru mana jogo ma timo gik moko gi processes ma owinjore mondo wane ni to wadwaro tayo ngima wenyo machalo nadi. Yes. Aya, kapod wantiere it gazet mar apara piny kanyo wang'e ni nitiere chenro ma sirikal osebedo kabiro godo mano mar uso kambi mano mar Kenya Pipeline Company. Nyaka sani koro likore kae ni oket tenge omenda maderom bilion 10.7 mi obed kitiyo godo kaka legal claims mano kowuok e uso mano mar Kenya Pipeline Company. Iwacho ni magi iwacho ni pending lawsuits kata buche mopogore opogore masani koro podi odiwe doho kaachiel kod chudo mowinjo bed ni timo. Sani koro miyo omenda maderom bilion 10.7 oket tenge mar mondo miyo ne kaka inyalo kony godo e kinde ma koro bed ka iketo e lwet ji giwegi kambi mano mar Kenya Pipeline Company. Mano bende biro ka okalo e initial public offer mano kaluwore kod jod bura makoro wach makama nitiere e mbelegi kotudore kod uso mag moko kuom kembe mag sirikal kata ketogi e lwet ji giwegi. Boniface. Nena adier ni kaka isewacho ne nyakoro Magajwang' kambi mar Kenya Pipeline koro idwa gole e lwet sirikal kendo idwa kete e lwet ji giwegi. Gino ma sirikal wacho ni bro miyo kambini yuto mare bro idho malo kabisa, but sama mae timore gima nyaka ing'e ni gima nyakore Magajwang' nyaka ng'e en ni kambini ni kod cases mopogore opogore e doho kata gie seche machalo kamagie. Nitie kampuni moro kae for example iluongo ni Zakim International, negi loso lain moro mar mafuta pacho kae to lekore ni winjruok ne kobetie maber e contract ma jogi nondiko kendo negitero Kenya Pipeline e doho kendo kata gie seche machalo kamagie giyware kabisa kendo giwacho ni nitie pesa ma gidwaro no chulgi kuom gino ma kisungu luongo no breach of contract. Ndikruok oboke mane gindikore cha giwacho ni Kenya Pipeline ne koluwo maber. To gi kopogre kata gi Zakim International en Lebanese company kopogre kata mana gi kampuni ni nitie kampuni moko mopogre opogre pacho kae ma samoro osetero Kenya Pipeline e doho. Cases moko osebedo awarded moko pok obedo awarded. Gie seche machalo kamagie wacho neno kacha ka parliament oketo bilion 10.7 kuom chulo jogo ma nigi cases mopogre opogre gi kampuni ni e doho. Magi to claims manyaka gichuli kata ka kampuni ni idwaro ketie lwet je giwegi. En gino maber ok en gino marach seche duto mowinjore orak ndikore kod oboke moro matin na bro timo ni ABCD bichula gino ma kare en yori pobid ni atimo ni tiji cha kaka ne wawinjore. Jogi ne ko winjore for example Pipeline gi Zakim ne ko winjore. Story ni aparo ni wasendike mang'eny kabisa kendo kalure kod kaka wasebedo ko andike ochal gino ma Zakim okadwa predetermine gimora mora but ochal na gino ma Zakim bro win e doho against Kenya Pipeline kendo pesa gito nyaka chulgi. Erokamano. Nyakora Magajwang' nyalo somo matut kotudore kod mano e gazet mar apara ka bende weche motudore kod nyiewo kembe mag sirikal bende mabobedo kwa twake e twak mokwongo chenro mar rupiny. It gazet mar apar kod adek adwa ni watie kod machinglo kata katuna manitiere kanyo. Ondika kanyo ni Customer Service Special Week. Wang'e ni juma ni osebedo Customer Service Week e kembe mopogore opogore e pacho kae kata e od fwambo marwa mano mar Royal Media Services juma ni osebedo Customer Service Week. Kata kamano machinglo makamano adwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi Nyakora Magajwang' bende opong'a ne gi wiye ni omaanisha ng'o. Boniface king'iyo machinglo makamano inyalo pongo gi wiyi nikech an korka kora aneno mana pichni mag jotelo mopogore opogore kanyo to kineno gimondik kanyo Nyakora Magajwang' nyalo some kendo nyalo interpret. Boniface aneno jotelo mopogore opogore kacha kabiluongo nying ng'ato Nyakora Magajwang' kinyalo rango wang' jogi seche machalo kamagie tipo mwaketo ni kanyono waneno ka wan gi josiasa mopogore opogore pacho kae to aneno ka the voter en in kod an gichalo jogo mawacho ni erokamano for accepting our lies. Erokamano kuom yie miriambo magwa promises ma ok owinjore mwasebedo kwa miyou
good mobilization, handout, hypocrisy, lack of spine, ruthlessness, leadership kod gik machalo kamago. In short, aparo ni jokenya wacho ni in as much as we celebrate customer service week, gichalo jogo mok mor kod leadership magisebedo ka giyudo kuom jotendgi pacho kae. Ananyalo wacho kamano ama ananene kamano. Nyakore moga jonga kia ni inti nene nadi. Mana kaka iwacho kamano, jotelo mopogore opogore kolo ket kato. Magi gin mana gik matimore pacho kae. Kato bedo ni en customer service special week. Adiera jogo manoluto mbulu bende omor koseo nikech wang'eyo ni kinde mag customer service kidhi kamora mora kata apisi mora mora nitiere kata kaka irwaki e yor mora to bende joluto mbulu e pacho ka omor kod jotelo mane oket e telo kata mane giyiero e yiero mar higa mar 2022 kose oyo. Kata kamano thuolo nitiere sani mano mar kao mbulu ibi yier jatelo ma idwaro. Adon watie kod gazet mar The Standard wangi mana wach mantiere it gazet mokwongo mar gazet mar The Standard ka watie konondo mar gazet. Ondike kae ni not our heroes kendo ket pichni mag jod bura mopogore opogore pacho kae mano kotudore kod mich mopogore opogore mowinjo bene imiyogi. Iwacho ni nitiere shortlist mano mar ji 60 ma awal mowinjo bene iwacho ni nominees for state awards sani koro osenyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jod bura kaachiel kod senators mamoko kuomgi iseyo ni jomibadhi gisebedo ka gipuso weche kowuok e dhogi mago weche makelo athuya kata wechego mago mag hate speech. Gin jogo mamoko kuomgi bende osetud kod wechego mag nek kendo king'iyo picha gi kanyo Boniface mana mapiyo kwa tieko. En adier ni gazet ni wacho ni jogo mag samoro wang'eyo ni tarik 10 dweni wan kod nyasi maduong' pacho kae. En tarik 20. Sorry, tarik 20. Mashujaa Day. Erokamano. Wan gi nyasi maduong' kabisa pacho kae. Kendo mae seche ma wadhialo jogo mwaparo ni osetiyo ni piny Kenya maber. To nyo kao jo Kenya gi buok kabisa ka gineno ka politicians ama jo siasa mamoko kuom gi oseyud gi scandals mopogore opogore pacho kae emopong'o list mar dhano 60 manyingi osechwal mbele na gibiro bedo awarded. Aparo ni awinjora e paro gi gazet mar Standard kendo gendo magi wacho ni ama gilero ni ama giketo ni Nyamkwana Mogajwang' e oboke mokwongo ni en sigana mawinjore ere kaka ng'atno ama politician ma waseng'eyo samoro ni weche mawuok e dhoge ok gin weche marito keto oganda karachiel. Ere kaka politician ma oseyud kod charges mopogore opogore pacho kae udwa ng'iso wanen ng'atno mobedo obedo honored ama idhialo. Ok en wach mowinjore kendo aparo ni magi gik mawang'o ija piny kendo atude mana gi cartoon mwaseneno e gazet mar 13 mar Daily Nation kocha. Jakenya ok mor seche ma un kaka serikal ung'iso wa gik machalo kamagie. Magi jok mor should be punished kendo magi jok ma ang'eyo ni ka jo Kenya biro dhi e debe to ubro neno kaka gibiro bedo punished. Awacho ni ok en gima ber kendo maybe list no inyalo go e kogno mondo ami jogo mowinjore wadhial jogo mowinjore. Pacho kae gima sebedo ka aneno en ni jogo ma tiyo matek ama jogo ma timo gigo mowinjore samoro ok bed celebrated nikech ang'o ok gitudore gi jogo ma for example nominate dhano mondo miyo yud awards machalo kaka magie. Ma en wach no marach kabisa. Yes. Wach ni mogik ka watieko. Wach na mogik story moro mako wang'a e gazet mar 7 mar Daily Nation. Wach textbook mag jogo madhi e grade 10. Textbook publishers pacho kae wacho ni serikal nigi pesa gi maloyo bilion 11.4 magiwacho ni nyaka chulgi mondo miyud kaka gi publish textbook mag nyithindo mobiro dhi e grade 10 higa manyien. Serikal yudre kama tek kendo onge options mato pesa manyaka gichul nikech jogi wacho ni pesa ni pok ochulgi from 2023-2024 kendo giramo giumo gi piny ba giwacho ni nyaka to uchulwa pesa ni wan kaka textbook publishers gin kaka textbook publishers mondo yaka giyud kaka gi goyo nu buge manyien ma nyithindo wabro konyorego ka gidhi grade mar 10. Wach na mogik kendo jo Kenya wabedo joma ber wan neno chien ka chaka weche mang'eny fuong'ore. Wachore ni afya ama mar
ugai mar ODM ok ber kabisa. Ing'eyo ni weche machalo kaka meg tuo mag jotelo mantiere go pacho kae wawe pur wito weche kawuok left, right and center. Nyalo bedo no tuo amako tuo, lakini seche duto wabedo jogo ma wish well ni jowetewa. Otherwise agoni erokamano, Nyasaye ogwedhwa, bed go odiochieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari mar chopo nonro mar gazet odiochieng' ma kawuono. Gazet mar The Standard bende pod omenyo weche mopogore opogore mano kotudore kod ywak mago mag familia masani koro ywago nyithindgi manowito nyithindgi mayoma mane otho kaluwore kod ng'anyo mag lakteche mosebedo kadhi mbele e kaunti ma Kiambu. Wageno ni ng'anyo mag lakteche e achiel kuom gigo ma sirikal biro bedo ka ng'iyo mar mondo mi thoe makamagi kik nende, nikech nyaka sani wachore ni nyithindo mayoma 134 osewito ngimagi mano e kaunti ma Kiambu kaluwore kod ng'anyo mag lakteche. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo e gazet mar The Standard. Weche mamoko bende gazet mar The Standard omenyo bed weche mag siasa kachiel kod kaka Murkomen ne otelo ne jogo mosiro jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi girom kod jo Museveni mar mondo mi koro gineane kata gipor wach kotudore kod wechego mag tong'. Mago duto inyalo somo e gazet. Yena mar mondo mi akaw ywe madindo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Seche mokagomo na teri endala, imos babana. Batimaya kaeli yonge. Samora bedo pinyi dendara, awuto na kajane ko endara. Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Erokamano. Nitie sigana e tok thum moramora kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mano chaya sane bandi. Machieng moro yana wang' masonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Kinyi. Kick by. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, Tich Adek ka Tich Adek, Sario Kinyi, mana e Ramogi TV.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora Mugejwang' machiegni e twak maro mokwongo machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 2:30 mar okinyi. Okinyi ma kawuono watwak otudore kod nyiewo kembe sirikal. Sirikal ma pacho kae nitiere kod okang' mano mar keto e lwet ji giwegi kata uso moko kuom kembe mag sirikal magiwacho ni mano kotima to nyalo konyo ahinya to kembe go maseche moko kuom gi nyagore kod gope mathoth e pacho kae. Moko kuom kembe ma sirikal ma pacho kae chano mar mondo mi okete lwet ji giwegi kata obed privatized. Oting'o kanyo Kenya Pipeline Company, wantiere kod Kenya Literature Bureau KLB, wantiere kod Rivertex East Africa kachel kod National Oil Corporation ikin kembe mamoko mano moriwo nyaka New Kenya Cooperative Creameries ikin kembe mamoko ma sirikal sani koro geto mar keto e lwet ji giwegi e thuolo mabiro mbele kata e higni mabiro mbele. Kata kamano penjo ma koro wapenjo okinyi makawuono ni keto e lwet ji giwegi kata uso kembe makamagi bro bedo ka konyo e yo machalo nade. To hie ang'o momiyo sirikal kao okang' makama to jochul usuru in kaachiel kod an en ber mane ibo bed ka iyudo kowuok e uso kata keto e lwet ji giwegi kembe makamagi. Antiere kod welo ariyo, antiere kod Wycliffe Nyafwanga jalonyo weche telo machiegni e studio mar okinyi makawuono. Kamano Joyce. Kuom keta luwa ka studio ka kenda mosa Nyakora Mugejwang' kono magintie. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakora Mugejwang' wendo machielo mano CPA Evans Ogutu jalonyo weche mag uchumi otudore kod achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mar Zoom ka intiere kaunti ma Migori. Oyawre CPA Evans Ogutu, Migori ochiew nade okinyi makawuono? Kamano ahinya Joyce, oyawre ahinya Migori ochiew maber. Adwa kawo thuolo ni mar moso Nyikwa Ramogi kawo thuolo ni mar twak
e weche matimore developing issues, especially weche mag keto e lwet ng'ato kata uso kembe mag sirikal. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya twak CP Evans Ogutu ka intiere e kaunti ma Migori. Nyakora Mugia Jwang, in bende arwakni machiegni e twak marwa. Chwalnwa ote, paro, penjo moramora kokale namba mar ote machuok 36000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi achak kodi Wycliffe Nyafwanga. Nyaka sani koro sirikal osebedo kod mano paro mano mar uso kata keto e lwet ji giwegi mago kembe mopogore opogore. Wanyalo wacho ni mago ma oriwo sekta mar teko, sekta mar wuotha kaachiel kod sectors mamoko ma winjo bed ni iketo e lwet ji giwegi. Kata kamano nyalo bedo nang'o momiyo sirikal kinde duto nitiere kod paro mano mar keto e lwet ji giwegi kembe mag sirikal mowinjo bed ni sirikal ema tayogi e yo makare. Erokamano Joyce, kendo kuom rwaka kendo gima kesungu luongo ni privatization en kao kambi to miyo an investor kata ng'at moro machielo mondo otim gima iluongo ni management kata oriemb kembe gi e yo maler manyalo kelo dongruok ne jopiny. Privatization ok en gima ang' nochakre kawuono. Wan gi kembe mang'eny kata kembe mag sirikal mang'eny ok osatimne kata privatization to osaketne gima iluongo ni shares e public, mangiso ni omi jopiny nafas mar ng'iewo part and parcel mar kambino mondo oyud minyonge kata pesa mang'eny mondo okony management. Now, privatization ok en gima rach king'iye from a broader kata kianalyze gima mitimo nikech idwaro ni sirikal management ne tek nikech sirikal nigi miluongo ni bureaucracy. Koro nyalo yudo ka seche moko kembe mag sirikal, for example kambi machalo Kenya Airways, sirikal ma Kenya kawo kete pesa mok tin billion per beach in the last 5 years. Iga ka iga miye pesa mondo nyalo bedo kambi manyalo chungi tiende financially. Te yudo ka samora mora mo miye pesa to okelo ala, okelo lal. Koro yudo ka kala mondo miyo koro okel nueng'o ne sirikal to okelo lal ne sirikal. Koro ai kembe ilago imanyo ne ng'at moro kata kambi moro manigi ujuzi e weche mag management kata governance e kembegi ting'ise ni kaw kambini to manage to komiye kambelano timiye teko mar manage kambini usone. Koro oran kambino on behalf of the government lakini otimo ni good kata services kata ber mane jopinde yudo cha. Koro yudo gi beda ber moyangore ahinya moloka kana nitiere chon. Privatization itimo nikech reasons moko mang'eny manitie. Number one, itimo ka sirikal osefwenyo ni kambino ok kel gimiluongo ni profit kata nweng'o, okelo loss. Koro mangiso ni instead of kelo dongruok ne jopiny to kelo lal ne jopiny. Koro sirikal wacho ni kar mondo mi wakaw kambini wabed wachikwa yudo loss ini to we wakawe wamiye jopiny mondo wamiye private investor mondo kaw. To private investor ber me en go en two. Number one, en gi capital. Maki kao kambini miya kata kao kambi mar Kenya Pipeline ti miya tabiro ng'iyo infrastructure tang'iyo gik men go tang'iyo mwandu men go tatimo ni adhi amanyo pesa private equity kata China kata the investor to miya pesa tagero go kambino mondo kambino bed koro kambi manyalo kelo nueng'o kendo abanyalo yudo profit kaka wuon kambi. Kambi ma ang'eno wadhi wacho gi mbele machalo Kenya Pipeline, KLB, National Oil Corporation, KCC moko are strategic moko nego beni miyo jopiny mana ng'eni complaints osa watch from everywhere. Ichalo ng'eni Safaricom ok dimi jopiny privatization nikech Safaricom koro is like a national security kaluwore gi pesa kaluwore gi kata gi gima Safaricom ting'e nweng'o mar jopiny kata security mar piny. But privatization for privatization en gima ber. En ni koro kakwa dhi wache mbele process mitimo go privatization en mane kanye maseche moko mibadhi nitie bijo ng'ato wacho ni akambini nikech nyaka sani bende wang'eyo ni kweth mopogore opogore mago mapingo piny owacho in bende gisebedo ka giwuok oko ka gikwedo ndamo mar sirikal mar keto e lwet ji giwegi kembe mag sirikal ka giwacho ni nyalo bedo ni nitiere mibadhi moro e iye kanyo. Mane kuma jopiny bede gi to nikech seche moko nyayudo ka kambino ok dhi marach ahinya kata mibadhi kata seche moko bi wacho ni iyudo bedo ni jatelo kata jatend piny maran piny idwaro ni gimikuongo yudo e public policy idwaro ni ibedo gima kisungu luongo ni public trust manyiso ni jopiny nigi geno kuomi. Ka jopiny onge geno kuomi gimoro amora midwa timo onge gima biro yie. Process mar privatization ni ema onego tim as transparent as possible.
kambi mobedo privatized. For example, Kenya Pipeline bosara na loss. Tango mo mero tim nangowa, ango mo mero tim privatization. Ange story mar Kenya Literature biru KICC to KICC be na kama no me the Kenya Defence Forces ndala moko chien ka. Manu aneno ka KICC no duogo mo kelo nuengo. Mo be Kenya Meat Commission be no chiu ka ndala moko chien ka. Koro do piny neno ga ne ya seche moko kembe gi bedo mismanaged. Kose bedo mismanaged ka diga ore pinje ka otemi privatize. Kesa mi privatize timi ngato to nikech esa mian tadi ya bedo koro management mara bedo motegno to aloso go weche biluongo ni ohala. Koro mana emomiyo jo civil society organizations tamore weche mag uso kambi. Number 2, asa wacho ni nitiere kambi moko mag gima kesungu luongo ni investor to bo nyalo miwa security nikech oil gimora mora piny wadaka ni ran go oil. One way or the other, including kabiro yedo ka seche moko steam olal to petrol che marane. Diesel mi ka iketo generator marane. Energy sector is very important. Mami no ka jo piny wacho ni ya kambi ma strategic as Kenya Pipeline or National Oil Corporation bedi kabe tikete lueta ngawa luet private investor. Koro magi weche ma jo piny osebedo ka wacho. Moka wa discuss to obiro yiere ni ok dipuza jo piny ni wacho jo piny, why are you doing that? Jo piny ni gara tiro mar question the process of privatization. Mar pejo penjo kuma lero onge. To benda dwa ni mak na paro no gi kanyo wacho ni process winjo bed ne time yor ler. Matine no nego bed ni en transparent kendo maonge mibadhi mora mora. Ibo bedo kileno no winjo bed no bedo transparent e yo machalo nade. Yena mar mondo mi arwak CPA Evans Ogutu etwa ka intiere studio ka intiere e county ma Migori. CPA Evans Ogutu ageno ni winjowa e yo makare kendo luwo twak achiel kachiel. Sani koro sirikal osekao kata osengado bura mar keto e lwet ji giwegi kembe mopogore opogore mago mag sirikal ma winjo bed ni bedo privatized. King'iye kod angolo mari kaka jalony weche mag uchumi ma warwake twak okinyi ma kawuono. Wanyalo wacho ni en okang' mane ma wanyalo wacho ni kata chopo nade ni privatization bedo gima ber. To nyalo bedo ni en move mane mako tim to privatization seche moko nyalo hinyo uchumi mapacho kae kendo hiny jachul usuru ma in kachiel kod an. CPA. Erokamano ahinya Joyce. Ing'eyo mokwongo kane ker mar Kenya President William Ruto, I think on 23rd November, kane wane the African Stock Exchange annual meeting Nairobi, no wuoyo matek kabisa e issues kanda agenda mane go in line of privatization mag kambi. Kendo nowacho ni e structure mare mar sirikal ne en gi paro mar kete lweta jopiny kata uso kembe moko mag sirikal in a strategic way monyalo raise go government revenue kendo mar ariyo manyalo keto kembe go obed profit making. Adieri kane ng'iyo on 27th November kane osewuoyo on 23rd mane en CS mar Treasury Njuguna Ndung'u ma sani FCPA John Mbadi okawo kare nogolo paro kendo negi list kembe mokwongo mag sirikal 11 mane negi wacho gini the first tranche then mano ningo bednia bedo privatized kendo ne tok mano ne wang'iyo ni gigo duto idhi tim koluwore gi chike mag Privatization Act manotim higa ma 2023 I think so mondo mi wa streamline the issue mara privatization to kendo wanyalo reduce go bureaucracy. Adieri kembe mane oliek ni oningo timnegi privatization achiel kachiel ne nigi reason kata ang'o momiyo ni timone privatization kendo sirikal nogolo program gi ma sani wach ni ok wach mawendo en wach mane en paro magisebedo go kuom muda en mani kose wache muda lakini koro kwa gike kambi achiel kachiel tiyudo ka kembe go nigi issue. Aparo ni ndalo moko mane oseliek kembe 11 go ne sirikal ochako gi wach mar KICC to ne oganda mang'eny ne opingo to ang'o momiyo sirikal ne kawo migawo mar privatization. Mokwongo ne ging'iyo ni ka ing'iyo kaka KICC kata Kenyatta International Convention Center en okete
under the Tourism Act of 2011. Gimomiyo nikete ni onyalo promote gik moko madhi adek. Mokwongo nonyalo promote issues mag tourism, onyalo bedo kaka kanyo mitime meetings madongo, to onyalo bedo kama itime exhibition. To noyud ka sirikal kata bedo ni ma was a state-owned corporation, to noyud ka pod pesa mag sirikal tiyo in funding the operations magi. Manyiso ni jatich, personnel emoluments pod ni gole exchequer to gi other operation services mane KICC dwa tiyo godo. Koro noyud ka according to pach sirikal ne en gi potential maber, to maybe mismanagement emane miyo ok yud kiwango monego bed ni oyudo. Omiyo ne gi liste kaka achiel kuom kembe monego bed privatized. Nitie kembe mag sirikal machalo kaka Kenya Literature Bureau, ne gin the first 11. To e kembe gi duto ok ochuno ni giduto ne gi make losses. Ne nitiere moko ma kaka Kenya Pipeline Corporation ma is a whole monopoly of petroleum and gas, ni yudo ka gin to gi make profit. Koro en ang'o mane nyalo miyo sirikal kao okang' mar gole lwet sirikal kamolose profit titere e lwet oganda owegi. Mokwongo, ok ji te manyalo yie mondo mi onyiew shares kata ohold kambi mok dhi maber. Nitiere kaka sirikal betemo boost private investors confidence e kambi manyalo bedo ni make profit. Mondo mi resources magiyud kanyo ginyalo fund go infrastructure. Nyocha winjo ka Ker wacho ni they want to establish what is called a infrastructure fund. Infrastructure fund manyiso ni ka nitie program mag sirikal magidwa golo uchumi mar Kenya from third world, gidwa consolidate e fund achiel. But mana kaka wadwa me studio se wacho ni privatization ok rach. The issue manyaka wapenjre kaka oganda en process mane midwa time godo. It is be en gima transparent, be en gima accountable. Nikech sama golo kambi ma make profit, ka gole lwet sirikal adwa kete lwet ng'ato owuon. En ang'o ma wadwa kawo okang' ma ok wawit gima ne kelonwa mwandu kaka oganda ma jo Kenya. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo mana ka podi antiere kuomi CP Evans Ogutu ka antiere county ma Migori okinyi makawuono. Wechego mago mag transparency e kinde makoro idwa usi kata ida ket e lwet ji giwegi kembe mopogore mag sirikal. Wanyalo wacho ni ere kaka ibo bed ka itimo e yo makare mar mondo mi assets and liabilities e kinde makoro chemokoro iketo kambi makama e lwet ji giwegi otime e yo machalo nade mar mondo mi obed e yor lera maonge mibadhi mora ma ok ni nitiere ja siasa moro modonje wachni. Nikech wang'eyo ni wachni mar uso kembe mag ji giwegi bende nitiere siasa moro mosedonje iye, jo siasa makoro go poro ni ma en mana weche mag mibadhi. Nitiere mibadhi moro ma sirikal temo umo kae CPA. Erokamano ahinya. Ing'eyo seche ma idwa tim privatization mar kambi kata gole lwet sirikal kikete lwet japiny, mokwongo kambino king'iyo the Privatization Act kaka nobed established, onego bed ni migawo mokwongo ma sirikal kawo en to have the asset register mar kambino. Asset register biro nyiso mwandu in terms of infrastructure mag kambino, kendo obiro nyiso gimoro amora ma kambino nyalo bedo ni nokawo e gowi mondo mi giyudo the net assets mage. Mano should be published mondo mi wang'e ni kaka the Kenya Pipeline Corporation, what is the published asset register mare kako chalo. Iwinjo. Mar ariyo, walu chik mano kal gi bunge, the Privatization Act processes, mondo mi kik bed ni ng'ato ma jamibadhi nyalo yudo, nikech adieri manitie e sirikandwa ni gimoro kambi maloso profit. Nitiere kaka jowa ma jo siasa otang' gi some stakeholders, nikech seche moko ng'e niya nitie ja siasa wadgi ma nitie ohala mar petroleum and gas. Kokete ayanga mondo mi oganda ma iwacho ni onyalo kawe kaka an
mondo mi omiwa fair chance. Mano kokotim to pod wadhi bedo kode gi to. Lakini nitiere chik moketi gi sirikal mano sepuodhi, mano mi oganda jo Kenya, I think duration nyaka December 11th of last year, mondo wachiw paro a public participation on that act. Makoro en act sani. Lakini koluwo chikno kaka bunge no kadhe, to onge problem wadhi bedo godo. Though, ka sirikal ok obedo open, to pod odhi bedo ni en mana kambi mawuok e lwet sirikal to dhi ne ng'ato. To ok ber ahinya kikawo kambi mar sirikal ma make profit to dhi ne individual. Erokamano. Kadwa ketwak Wycliffe Nyafuanga jalonye weche telo. Mana paro mang'isi ni makanyo. Mano kaka winjo bed ni timo chenro mano mar uso kata kete lwet ji giwegi kembe makamagi e yor ler kata e yorno mar transparent gi dongere. Winjo bed ni time e yorno mar transparent e yo machalo ang'o giri mowinjo bed ni ng'iyo gino miluongo kanyo ni gin checks mage and balances mage mowinjo bed ni ng'iyo e yo makare e kinde ma iketo gigi kata iketo gi e lwet ji giwegi. To kopogore kod mano, bende winjo bed ni od bura kaachiel kod kata jopiny bende ng'eyo e wi gino matimore mar mondo mi seche moko mibadhi moro amora kik donje iye kanyo. Erokamano kendo Joyce, privatization nigi kiba kiso luongo ni process kata chenro monego lu mondo mi privatization otim. Kendo abiro wacho achiel kuom gi moko some of the processes mitiyogo. The CPA wacho maber kabisa ni kapok ichako privatization gimini wiji wacho ni idwa rationale nango ang'o miyo udwa kawo kambi ni ugolo lwet sirikal uchiwo nang'owa imiye private sector. Reason en ang'o? Koro reason no ema kisayudo tema koro guide kata konyo jopiny kata konyo sirikal mondo lu chenro mos gi process mos mondo privatization otim. The question en ni ya ang'o miyo wadwa privatize Kenya Pipeline? Ang'o miyo wadwa privatize? Ang'eyo ni KLB Kenya Literature Bureau osebedo ka o struggle e yore mag ohala kaluwore gi weche mag digital. Tini ng'eny joma somo book kata wan buge mang'eny ma ji somo book mane e-book. Koro KLB has been struggling. Koro nyalo wacho ni maybe mondo mi sirikal keth pesa ni ikaw every year u set aside pesa mondo umi KLB wewa mi private investor mondo mi okawe to otego kambine. Gimo mi tego kambi mokwongo sama kambi otego kogore piny tax ochulo employment to create kata nitiere a lot but okonyo the government in very many ways. Mano mabe kamano. On the issue of kambi mineno machielo makoro do bedo privatized mana kaka CPA wacho ni iyudo ka kambi tiyo kendo make profit lakini sirikal go privatize. Iyudo ka sirikal nyaka bed gi reason motegno odwa privatize mondo jopiny ong'e ka jopiny oseng'eyo to privatization process kapok adonja point mi penjo ja privatization process mondo kik bed gi penjo mang'eny. Ang'o momiyo gini ka wabunge osechako question ng'ani wabunge ga jomoro represent jopiny gibiro dhi e jopiny wacho ni ng'eni idwa kawo kambi mar Kenya Pipeline tiuso ne ng'ane gi ng'ane kata gi riambo to nyalo kelo koko. Now process my privatization chakore ni ya the minister mochung' ne finance kata treasury loso gimiluongo ni brief mar privatization ni waneno ni mondo wa privatize kambi 1 2 3 4 5 kaluwore gi reason 1 2 3 4 5 and as wacho ni reason go nyalo wacho ni inyalo temo revitalize kambi kata kambi mane dwa gore piny bata kapok adhi nitiere privatization ariyo wadwa jopiny ong'e. Privatization mokwongo en kawo kambi to tere gimiluongo ni National Stock Exchange kaka ne wang'iyo shares ma KenGen choncha. Ikawo shares to wacho sirikal ne nigi 70% shares Nairobi Stock Exchange. Koro sirikal ma Kenya dwano dong gi 15% shares. Koro out of 70 55% kata malo 55 idwa no mi private investors mondo ng'iew. Samosa dio ng'iew shares to market capitalization kata value mar kambi no dhi mbele to pesa ma sirikal oyudo nyalo tiyo gi infrastructure kata nyalo tiyo gi eyo moro amora mar atiro makelo dongruok ne jopiny. Mane process monego itiyogo. Mana option 1. Option number 2 en wacho ni ya ni Sony Sugar productive. Koro gimoro atimo ka jopiny wadwa kawo Sony Sugar to auso. Mogiso ne sirikal kawo Sony Sugar to uso ne private investor to dong gi percentage matin. A strategic company machalo Sony Sugar gini okay uste ibede gi minority shares mo dongo ka matin. Now
kwaluwo yore gi te minority shares no sirikal ema dong godo idong moro nikech kata kaluwore kod uso kambi kata kete lwet ji giwegi kambi mar KPC iwacho ni government retain no less than 35%. Mano nikech ang'o? Gimomiyo ma is a strategic asset. Mangiso ni ya nyaka ibede board for decision making. Nitiere weche paro moko minyal kete board manyalo bedo ka interfere kata rocho ratiro mar jo public. Kenya Pipeline ngene ka gimoro timore ta mafuta ko biro Kenya kaka juma achiel. Ngene economy ma Kenya ogora piny. To ka government representative ni board kacha to ka decision moro wacho kama roja pana serikal ok dwar kama watim kama. Kata kidonge 30%, 35% by law in a major shareholder. Koro nyaki participate a process mag decision making. Koro strategic partnership kata serikal nyaka bede gata malo modonge kambi kanyo mo control go kambi ma interest mare control go kambi. Safaricom no usi kid mangio shares mag Safaricom sa nyalo ngiew. But serikal odonga ngo adonge shares. Koro gima cabinet timos CS for treasury and also gimiluongo ni privatization brief. Obedo pin to kaka no sa wach ni kambini to loso policy mono ma brief to wacho ni ya what do privatize kembe 1 2 3 4 5 based on this to my process model privatize kambini wado tele na Nairobi Stock Exchange kambini ene do use ne ngane kambini edo tim kosa timo kamano to gini die cabinet to cabinet bedo pin to somo gimano timno ma approve ni CS treasury Karach, Kaber, Los Kaber. Kagino de Kamano, Tika Ogini, Titero Kanye, Itere National Assembly, Koro National Assembly Kata Parliament, Money will ratify the process. Kata Puado process mal privatization. Koro Kanyo, Eka the privatization authority, Koro privatization authority, Koro law, Mar, advertisement, Ngamaduaro, shares, Ngamanya Longi, Ngamani authority. Joyce Shida Manitiriania, Git Mimi Yawachu Nigite. Magier political process. Inyal kadi kata jo pinyo kuye. Mane momiyo wabeni gi luoro. Number 2, Kenya Pipeline and kambi ma aparo kade wan ga kana wadongo ga to kadi winjo ngato tiyo ka pipeline nikech gin ne charo energy companies compensation magine ber kendo ne gin lucrative companies. Koro gimomiyo idwa us kambi makama. Magi question maji penjo. Is it what but make meaning mondo wakao Kenya Pipeline wakete lwet magi penjo baka jo penjo to kikitimri nade kiki puuza kata wacho rach gima wadwaro ni ya the process of privatization kaka winja timo ni no onego bet transparent koro yini gi yan onego bedo represented kanye a ratification member of parliament koro ko chope member of parliament ngiye to reject kosa reject to dok ne cabinet duoke ne CS chako ratify afresh. Koro luoro ma jopiny nigo are justified. Penjo ma jopiny penjo are justified. Ne asa wacho chon. Ni kembe machalo mag sugar company machalo Mumias Kiang'o maka should be privatized. Long time okata sani nonego tim gi chon. Nikech sukari madonjo Kenya ka Joyce tin manyakwa import from Comesa Kenya member state gi. Productivity ndalo moko na timo project moro so ne sugar kembe ni ala lodi ni ala kata rito sukari kedi kan biro ka giriera ida rito sukari mangiso ne demand kata duaro mar sukari ni malo to supply ne piny bedo to kumi winje no ndalo moko wacho ne gi make a loss kore winjo ko wacho ne pana nitiere management hiccup mamako kembe mag serikal moko kawa wanyalo kawo kambi gi mondo waketa ngo alwet nga jopiny mondo improve gima kesungu luongo ni efficiency and effectiveness. But the process jopiny ni ratiro mar question the process kendo wan ni ratiro mar question the process mangiso serikal ne ya the cabinet brief mar CS treasury cha nyaka tim gima kesungu luongo nyaka make meaning nyaka articulate gima dhi bela to mogik mi badde makanya ka na sawi joka josa ndiko kamoro ji wacho ni nyalo wuone serikal private kambi kala ng'at moro mane gi teko serikal ng'iyo kabisa mano be luoro ma jopiny nitie go mano jopiny go mana mamenyo ko wacho ni the process of public participation mar parliament cha obed as credible as possible obed gi moro minyal tim ma onge tu lakini Joyce serikal anenia mamino wagi soka serikal pile fora moko ne kawo gi miluongo ni public trust tiketo bedni nikech ka ji oko trust gimoro mbona metimo kata maber ni mana gi question mark
privatization ber process ne marach koko time yo maler maketo participation of the public. Kuom mana dwani wawinjane kaka mane en Chief Justice Pachokae David Maraga noloso odiochieng' manyoro ka entiere county ma Siaya kama koro ne gigoyo debe ne jalara kom kar chung' od bura ma Ugunja. Kata kamano noloso kotudore kod wechego mago mag uso kembe mag serikal kata keto e lwet ji giwegi kembe mag serikal. Wawinjane kaka noloso monde. Another thing I want to talk about is the privatization of Kenya Pipeline. Privatization is not bad as such. When it is done properly and it is done transparently and competitively, there's nothing wrong with that. What is wrong with the privatization is when you get that strategic assets like Kenya Pipeline are being disposed in a manner which is not transparent. We want to appeal that things be done in the right way so that strategic assets are disposed to a majority of Kenyans. We don't want them to be disposed to foreigners who may not have the same interests as Kenyans in this country. So what we are not happy about is the way it is being done. Yeah? If it were done properly, so that the Kenyans are given the first priority to own those assets, then we know that what Kenyans worked for all this while is still in the hands of Kenyans, particularly, as I said, when they are strategic assets. So that's what we are appealing for the government, and I'm sure the members of parliament will take that seriously so that we don't lose such a strategic asset to foreigners who may not have the interests of the country at heart. CPA Evans Oguto ageno ni winjo kanyo kaka mane en ogai mar doe Pachokae David Maraga oloso ywak mare maduong' en kambi maduong' kaka Kenya Pipeline Company kokete lwet ji giwegi to wacho kanyo ni foreign investors ni seche moko mano en a major asset ma seche moko kokete lwet foreign investors to seche moko nyalo kelo lal ne piny Kenya. Penjo en ni ekinda foreign investors kod joket mwandu ma Pachokae e kinde ma sirikal ong'ado bura ni koro dwa uso kembe makamage inyanya to kembe magin assets e Pachokae, kembe mosebedo ka kelo ber ne jo Kenya. Owinjo bed ni keto gi lwet foreign investors mawuok e pinje maoko kose mana joket mwandu manitiere Pachokae mar mondo mi kata bedo ni koro gine magi manage kambi makamano to at least ginyalo bedo kod interest mar jo Kenya. CPA Erokamano ahinya Joyce, ing'eyo na winjo kaka the former Chief Justice of Kenya Maraga wuoyo weche mag privatization mag kembe ei Kenya ka. Gima nyalo wacho mokwongo ni assets mag jo Kenya kata gin strategic or not pod gin mwandu mag jo piny. Omiyo gima gombo ga ni mondo watim kaka jo Kenya en ni seche mwaloso chike wabedo ga very keen mondo mi ka chik ni chieng' moro biro mbele kanyo kadwa hinyo oganda to kwaywagi to opportunity manomiwa mondo mi walos chikego nikech adieri kan yudo the Privatization Act ma 2023 nokale mapiyo kabisa to no establish the process omiyo omiyo migepe adek teko mondo mi ota process mar privatization on behalf of Uganda. Mokwongo nomiyo teko ahinya the cabinet secretary mar treasury mondo mi ochung' ne migawo duto ka gin gi paro ni ginyalo kawo kambi moro usi kata inyalo kawo moro tikete lwet japiny. Mar ariyo ne nitiere gima nobedo established e act kanyo maniluongo ni Privatization Commission iwinjo to National Treasury bedo appointed gi executive. The Privatization Commission bedo appointed gi executive. Then the stakeholders manitiere nikech in terms of representation mag views magwa en inyalo kawo views ni inyalo wacho gi kaka wacho gi directly ni kata inyalo kawo views ni tiwacho indirectly through the elected members of National Assembly. National Assembly nomiye mana migawo mar ratification. To ratify a process ok en ni approve yie kode. Ratification is not approval process iwinjo. Koro komi migawo mar bunge mana ratification to gikalo go chikno
Magi e chike masani ka koro wan gi to pod waneno ka nitiere migawo kaka hinyowa koni gi koni. Koro mokwongo anyalo wacho niya, privatization mar Kenya Pipeline ok orach to be ok ober ahinya, nikech mokwongo is a strategic asset mar oganda. Mar ariyo en a monopoly. Monopoly tiende ni onge kambi machielo matimo services kata offer those services mopogore gi Kenya Pipeline. Kigole lwet sirikal ikete lwet ng'ato owegi, onyalo kawo moyud the product makoro are monopolized service, koro en e lwet ng'ato owuon. Tinyalo yudo niya, like the petroleum and gas go, iyudo ka oganda mang'eny rely kuomgi. Koro it can be subject to abuse. Kotime transparently ma structures oket in place kaka wanyalo control the private investors mabire Kenya ka, mondo mi wa cushion against adversities manyalo bedo ni donjo kuom oganda. To gima nyalo bedo go maber en mana achiel ma sirikal timo. Onge gima sirikal dhi yude ber mar uso Kenya Pipeline kopogore ne gidwaro pesa mondo mi gidevelop go other infrastructure. To ato ne pache gimomiyo nadwa ne ang'eya ne when this thing is published in Kenya Gazette, ang'o mane miyo National Treasury kik kawo pesa mang'eny okete Kenya Pipeline mondo improve the capacity, mondo mi jo Kenya, nikech ne en gima wayudo ne en ber kendo noloso pesa, to ne wan gi capacity nikech at National Treasury level wan gi budget over 4 trillion. Kane en state corporation maloso pesa, ere gimomiyo Mbadi sani ne ok nyal neno, nikech this process was started by Njuguna sometimes kane pok Mbadi odonjo. Ang'o momiyo ne ok gine niya, kane corporation ni to loso pesa, to pesa gi memorial kaka sirikal, instead of kawo pesa kuome ni dwa establish go another infrastructure, ne ber mondo mi improve ne capacity no, nikech the only thing ma nyalo bedo ni is a problem in inadequate capital, mondo mi expand godo, mondo mi otim giche nyadiriyo nyadidek. Koro waneno mane the only benefit ma jo Kenya dhi yudo en kawo pesa mondo mi improve go infrastructure. To the only problem ma wan go kodgi, dipo ka ng'at modonjo kanyo binafsi, nikech kobedo major shareholders nitiere majority rule e kambi to gi minority interest. Seche ma sirikal osebedo a minority shareholder, onyalo mana tiyo gi executive powers mage, but under Company Act to koro oonge teko kuom meetings mang'eny ma koro Kenya Pipeline dhi bedo godo. Koro is a balance of give and take. To the Privatization Commission, the National Treasury, and the entire processes monego bed go kitimo go privatization should be open and accountable, mondo mi strategic asset kaka sani wang'iye ni, nikech en gima ne kelo ne jo Kenya ohala. Erokamano ahinya. To kapod antiere kuome CPA, lero kanyo yo makare kaka winjo bed ni time mar mondo mi onene otime e yor ler, kendo jogo manitiere kod to ok obedo kod to mora mora. To sirikal kinde duto e kinde ma giseng'ado bura ni gidwa kete lwet ji giwegi kembe mag sirikal, kata gidwa privatizer kembe mag sirikal, gino ma kinde mathoth sirikal wacho ni en osingo ni ka okete lwet ji giwegi to bobedo kokonyo jachul usuru. Ere kaka privatization konyo jachul usuru kaluwore ni yes koro sekawe onge lwet sirikal, entiere lwet ji giwegi. Ahinya nyato ka wang'iyo wechego mago ma wanyalo wacho ni privatization makamane, ere kaka benefit ordinary taxpayer kata ng'ama chulo usuru, to kwa ng'iyo e yore ma kaka otime gi kaka idhi tae. Erokamano ahinya. Nitiere migawo ariyo ma privatization konyo godo jachulo usuru. Mokwongo, nitie kembe mag sirikal mano bede established for a very specific purpose. Nonego bed niya gitimo migawo mopogore opogore. To kiyudo, tiyudo ka pod sirikal okete budget gi under the ministries, department and agencies, gikete department gi ni pod wan usuru mwachoko iwinjo under our domestic revenue. Ni ushuru ni ema pod konyo in terms of operations mag kembegi. Seche makoro igolo gini lwet sirikal, titere lwet ng'ato majapiny, manyiso niya the budget deficit mwabedo go mang'eny ka, nikech wa support kembe monego bed ni support wa. Manyiso ni iyudo yot moro
Koro instead of kao pesa ni pod dhi support kambi ma ok make any profit to kambi no koro okawe okete lwet ng'ato manyalo rane individually, pod mano iyudo kaka iyudo yot moro matin in terms of budget funding to gi budget deficit. Koro usuru minyalo medi ni under the finance bill mang'eny mondo mitem support go kembe mok dhi maber, koro iyudo yot. Mano is one aspect ma japiny yudo go yot. Mar ariyo, iyudo ka kitimo privatization nyalo bedo ni maybe wan gi limited expertise e kambi go, wan gi inadequate capital, wan gi technology ma oko nyasani. Seche moko ma kambi jomoko ma private investors obiro gi technology to gi expertise to gi resources, ginyalo miyo wa thuolo kaka oganda mondo mi gi create job opportunity, kendo kembe gi be koro nyalo bedo turned into profit making, ma koro usuru ma sirikal onego bed ni kao ola oko to ginyalo yudo ni taxes kende ma giyudo from kembe gi yudo miyo wa yot kaka jo Kenya, mondo mi avoid the mismanagement kata corruptions manitie kembe mag sirikal ma onego bed ni kaka gibedo structured to nonego bed ni giloso profit, to nikech issues mag bureaucracy and corruption ok gibedi ka giyudo usuru. Mane yo ma wanyalo yudo godo yot kaka oganda. To kendo one thing magino be nyalo inyo wago en ni seche moko government subsidy ne konyo japiny in terms of the services kata products mag sirikal gi. Seche ma koro okawe okete lwet ng'ato wegi, ng'ano ni ohande, en osemiyo sirikal pesa, koro ok nyal chune gi subsidy. Mano pod dhi mana inyowa, nikech inyalo yudo ni some of those products and services koro nengo gi mane wayudo koyweyo cha, sano koro wadhi yudo ka nengo gi ni malo. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya, mano bende makela e pinjo machielo ma Wycliffe Nyafuanga jalonyo weche mag telo bro bedo ka duokonwa bang' yweyo mwaka oge sani. Ere kaka ikinde makato bedo no seket kembe makamagi e lwet ji giwegi, nikech mana kaka iwacho kanyo CPN kembe makamagi koro sechulo sirikal, onge gima sirikal nyalo timo negi. Ere kaka wanyalo ensure ni kembe makamagi ok oketo maino margi e loso mana profit kata yudo omenda mathoth kaluwore ni seche moko ne gichulo omenda mang'eny e nyiewo kambi makamano, koro dong gidwa duoko profit margi. Ere kaka wanyalo ensure ni ok gi prioritize loss of profit at the expense mar service delivery, neno ni gitiyo ne jopiny e yo makare. Nyakwana Mugia Jong waka uyuyo madundo waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. Iseyudo nyundo nikelo nyako chia cholokore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia mimi yere kendo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kadhano Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Machigni nyakoromonga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakona Magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG
papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Tuche mataga nguro yot fwenyogi kech sama utuono ineno kako biye go pogore onindo sicheteo ko chiema ber. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem mora mora en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi e penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chigni kendo nyakwara Mugia Jwang wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar piny. Antiere kae kod Wela Rio, Wycliffe Nyafuanga, jalony weche telo, kachiel kod CPA Evans Ogutu, jalony weche uchumi, otudore kodwa ka entiere kaunti ma Migori. Mana penjo ma penji kanyo Nyafuanga, paro mang'isi mar mondo mi mak kapok ne wadhi e yueyo madundo. Kembe kata investors, obed foreign investors kata joket mwandu manitiere pacho kae, osenyiewo kambi mar sirikal. Kambi kinde mathoth ng'ato kosenyiewo gimoro chala ohala manyien ma ng'ato chako. Matende ni ng'ato nyalo bedo koda dwaro mar mondo mi kambi ma sani koro nyiewono kata oseusneno omiye profit. Kata kamano wang'e ni magi to gin migepe mag sirikal yo achiel ariyo adek moro nitiere kaka jopiny ne benefit from kambi makamano. Ere kaka inyalo ne ni ng'ama omi kambino, ng'ama usne kambino ok oketo maino mare enono ni oyudo mana profit kende at the expense of public service delivery. Nyafuanga. Kata kamano Joyce, ok ing'e ni penjo no seche moko weche bedo ga ma watimo gimiluongo ni service delivery kata services ma kambi kelo onego bed ni chudo ma jopiny chulo kata response mar jopiny kisungu luongo no commensurate to the standard mangiso ni ya uchudo at the level ma nyisore gi standards manitie. We have a example Nairobi ka ne wane from moro governor te yudo ka jok modak e ute county 2 bedroom 3 bedroom ok man chon dwano chulo siling 4,000. Koro kade wakawo service no timia private investor to ng'iewo ting'eni ng'ama ne chulo 4,000 koro ibiro dwano chulo 17,000. Koro samora mora ma kambi osadie e lwet investor moingiso ni investor dwa manage kambi professionally to product services odwa keto the market rate. Koro market rate no nyalo bedo kada sirikal overcharge jopiny nyalo duogo piny mabetek to kada en piny dhi malo. Now to answer the question ere yo ma sirikal nyalo bedo go ng'isi ni samora mora ne uso kambi sirikal nyaka dong'e gi share moro matin
emi winjo ka former Chief Justice Maraga nowacho ni strategic asset ok us dichiel. Anyway, gimoro ma sirkal donge manyalo control policy kendo nyalo wejo gima dhi mbele manyalo interfere gi jopiny. Wacho kendo ni pipeline and facility makobukore ni koro ok ti for one day te kodo ni Kenya collapse nikech ngene fuel and energy and ochalo msingi kata ginene pila mar dongruok mar jopiny ok de bukuri ni we. Koro gima sirkal de timo idonge shares kata idonge control stake matin manyalo mi ibed gi inyalo bedo go e board nyaka ibed e board ema decision bedo made. But adieri makende ni kisa ka kambi mi a private investor bro manage kambi according to the competitive market kaka dhi mbele. Kaen gima ne kane miyo sirkal ute ma kane miyo private investors ute mag sirkal moko maneno ma ni county for example ni county no bukora no privatize uteka to ngat mi privatize mi miot ok bi bukora ni bro kaot achiel kaka moko ne no wudili ni dwangisa ni nyaka ne nyoli e kao ni kwaru ni nitie ne chudo singal fa uchiel kila chudo singal fa uchiel ok bitimbore samora mora ma privatization osatimbore nyaka ibed ready ne market rate nyaka ibed ready ne service delivery. Koro gima dhi mbele nena ni services koro nyaka commensurate to gi cost kata price mar product and services michiwo. But gima sirkal nyalo time maduong kata malich ahinya en gima onge. But nitiere kuonde machalo bank, kuonde machalo oil energy regulatory capital set the imiluongo price juma ka juma after 2 weeks to ging'iyo the price to gi set the price. Koro sirkal nigi tools mang'eny ma ginyalo tiyogo mondo gi control go pricing mondo kik japiny inyre. But kata gibedo nigi tools the moment mukawo kambi an investor abiro to ang'iyo pipeline gimi kuonge timoga mokwongo kisang'iyo kambi en niya ikelo consultant mondo consultant ong'i kambi no wacho ni to kambi wani kendo ngene kuonde kapok wiyo wil kuonde ma shida dhi bedo ni Kenya pipeline kokel private investor to biro kata riembo 20% mag ji nikech ibedo ka samana sirkal manage kambi te yudo ka en gi corporate affairs manager, deputy corporate affairs manager, assistant to private investor bro wacho ni be adwaro to assistant gi corporate affairs okwagola achiel odong achiel. Koro magi gima ji nyaka winjigo job loss guaranteed kikete ne investor nikech bende mane gima ji mathoth osebedo ka yuago ni kambi kokete lwet ji giwegi to wan kaka jotije wadhi lalo kembe. Bende sirkal owinjo bed ni ng'iyo security mar jotije ma yande tie kambi makamano kapok okete lwet ji giwegi nikech wang'eyo ni kopogore kod kata job loss ma jomoko nyalo yudo nitiere kembe moko mache moko osebedo privatize to bende koro giyaro thuolo mag tije. Wanyalo wacho ni en makas mang'olo nyadiriyo koni gi koni. En makas mang'olo nyadiriyo koni gi koni nikech adieri makende ni niya onge ng'ata ng'ata kata nyakora moga jong maritowa mawinjowa made okawo pesa ne to kete kambi. Kosa kete kambi to dhiro ni office moro ne nitiere office kata ma assistant deputy manager to assistant deputy manager nigi secretary dek need wacho lo gi salary to ng'iyo kambi ikelo a consultant to biro ng'isi ni office ni onego bed gi director achiel to assistant ne achiel jok modongi a render data onge kuma nyalo tere en ni ya samotimo mae momi wacho ni ya mano koro is the meaning of privatization gibi winyo wacho ni rational emo mitimo privatization mondo ket efficiency kambi to ket productivity efficiency mondo mi ket kambi ing'iyo staff management kata ing'iyo resources kata ing'iyo productivity kata ing'iyo processes. Koro processes wachalo nade nitiere processes moko me yudo ka seche moko ne KCB aparo KCB notime chien ka to Barclays Absa be notime chien ka mane obiro to ng'iyo ne do we need these branches walor ma okaw department KCB notime I think McKinsey kamino McKinsey no biro ng'iyo structure to wacho ni hapana okay do department ne gima we collapse gima mondo ng'ani otimne to wachule pesa ng'ata achiel to ket efficiency. Gima watemo ng'iyo ne ya kembe gi mondo kel gima iluongo ni productivity king'iyo ka privatization no time yo maler to the great again the final gain mangiso ni advantage kata dongruok midhi yud from kambi far much more than gima timore sani. Gima wadwaro process mar privatization obed defined very well gi cabinet secretary the objective ne oketi
process ne oketi, ng'ato gima dhi timo oketi, kata expectation oketi, kata sirikal odong'e kakawa, sirikal odong'e gi share. So samara mara mesa nyone ka bedo privatized, be ready for the following. Number 1, price increase nyalo bedo. Number 2, job loss nyalo bedo. Number 3, kako tiyo nyalo bedo. Number 4, expansion be nyalo bedo. But ka en kambi moro machalo kaka mag oil, tidhi yudo ka koro kokelo oil mang'eny, tiyudo ka omiyo asa an gusi pramero ka ng'ato nigi mafuta kata na Homabay, tiyudo ka mondo mi idhi mi ried Kisumo mi kawo mafuta gi tangi mabi kanye mabi Homabay seche moko deko ga. Koro iyudo ka kimiye private investor manyalo kelo efficiency, tidhi yudo ka job loss mineno ni loss cha idhi chak bedo introduced in other sectors. But kiseketo privatization to en gima automatic ma job loss you expect, efficiency you expect nyaka de yud kanyo. And then weche mag jopiny kaka price dhi bedo stabilize. Okay, nyal mana kaka sirikal no keto policy, tiyudo ka dola mane 160 sani en 129. Efficiency giseketo to en pala mang'ado koni kod kocha. Ado nasoma ne moko kuom ote manyakora mogia Jwang chwalonwa okinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel, wawinja ne paro mag joneno magwa kuonde mopogore opogore maginenowa. Vitalis Ochieng' wuod Game Karariu ng'isa ka ni Joyce Odur amora kasedonjo kodi e twak gi sani. Koro wakoni warum maber to penjona bedo ni sirikal timo magi dibed ni manage gigo otamogi kose ang'o matimore e Kenya. Magi ok nwaneno katimore telo machien, koro ok ang'eyo ni sirikal ni ema ni kod pek mar tayo kembegi, to koseketgi e lwet jomoko giwegi koro wadhi yudo ber nikech thothgi moko e Kenya ka awinjo mana ni ochiw e lwet ji giwegi. Kenya kae nyiso ni karapodi wan mateka, kendo gigi kiluwe mos en e lwet ng'ato makoro nitie kaka gichiemo. An gima ang'eyo ni odong' golo en chiwo Kenya bende e lwet wazunge. Dhi chopo kuma koro kata jatelo matayo Kenya tich dhi hinge mochiwe. Sani to podi wabed ka wamor ni Kenya dhi mabera. Wabiro dong' ni waonge ladha e Kenya kae. Lewis wuoda wasiboda ng'isa ka ina siro paro mar nyiewo kembe sirikal ni mar private sector dhi ting'o malo dongruok mar uchumi. Malaki Orondo wachona ne Rupiny Mombasa. An Malaki Orondo ng'isa ka ni Joyce kagolo pacha e wach privatization moloyo e wach Kenya Pipeline, to awacho ni nyaka none matut nikech mafuta en migawo maduong' ahinya kuom security mar piny. Omiyo ka rikni obede to inyalo use ni ng'ama corrupt manyalo keto security mar piny e andaki. Mafuta en gima important e security mar piny. Geoffrey Musa bende mano wuoda Kamenya wachona luotwa kan Kayole Nairobi. Ka wach mar nyiewo kembe sirikal en lal maduong' ne wan kaka jopur. Mago mana moko kuom ote manyakora mogia Jwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok odiochieng' makawuono. Med chwalo ote makamago abubedo ka somogi e kinde modhi mbele ko twak marwa. CP Evans Ogutu ka intiere kaunti ma Migori winjo kanyo moko kuom ote paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny. Nitiere japiny moro mayuak ni ang'o momiyo waneno kamae timore sani. Nyalo bedo ni pek sirikal yudo peka e tayo kembe makamagi to dak ne wanegie e sirikande mokalo chien. Ang'o matimore CPA? Ero kamano ahinya Joyce. Gima nyaka ng'e kaka jo Kenya ni tok higa kabich wadhi e yiero kwaloko sirikal. Kiloko sirikal biro gi strategy mare modwa riembo godo sirikalno kuom higa abich. Kane Kenya Kwanza donjo, ne gidonjo gi gima ne gichako ni bottom up economic transformation agenda ma ose evolve within time nyaka kawuono. Ka gidonjo to gin ne gidonjo gi paro ka giparo areas ma ginyalo raise go revenue manyalo rito sirikal. Moko kuom gi wan kaka jo Kenya wasetamore. Mi paro kaka ne wa joma tindo notimo ng'anyo kane finance bill moko kwa iye godo.
Mago ne measures ma sirikal masani ne temo keto mondo mi oresgo revenue. Gisani another structure mane giketo mane gien act nen Privatization Act of 2023. The Privatization Act of 2023 ne miyo gi chik kendo mijingo kaka ginyalo kao mwandu mag jo Kenya magie kembegi ka gikete lwet jo Kenya wegi kata ji wegi kata ginyalo uso gi. Omiyo magi are processes matimore sirikal ka sirikal. Omiyo kata ki compare the last administration gi administration masani ibro yudo ka administration ma nokalo cha the economic model mare gi bottom up economic transformation agenda mar President William Ruto koro pogore. Emomiyo wayudo ka nitie changes in every government in every 5 years. Manyiso ni most of it is a political process kaka ker ka ker nyalo gombo mondo mi ota a piny. Omiyo wan gima nyaka wang'i kaka oganda ma jo Kenya en ni ere measures mwanyalo kawo to caution against excesses mar executive mabro hinyowa during the transition ma sirikal machielo bro bedo. Mokwongo kaka jo Kenya gima nyalo nyiso ni onego wabed gi gimiluongo ni robust legal and regulatory framework manyiso ni kata kopo ni kembe ikawo bede lwet ji owuon to nitie measures manyaka bed ni nitie kanyo legally to gi regulatory manyalo caution ng'at monyiewo kambini kik inywa kaka jo Kenya. Ineno ka sessional paper number 2 sessional paper number order number 2 of 2025 nyowa bungo sekal. Kendo en adieri ni Kenya Pipeline to koro nokal ni jok ma private manyalo one koro dhi kawo shareholding mar 65%. To sirikal pod dhi dong' gi 35%. Gima wadwa ng'eyo en niya, ere kaka wadwa broad-based ownership mar shares mag 65% ni. En share madwa dhi ne ng'ato owuon kosi dwa mi priority ne jo Kenya mondo miyo one up. Inyalo mini bwa miyo priority youth, bwa miyo priority women, bwa miyo priority jok modak gi disability. Koso wadwa weye without a legal framework biyudo ka ng'ata achiel modhi otomo kata 40% mag shares go. Iyudo ka foreign investor ema nolos ne gini mondo miyo kawe. Kopo ni mano otimore to most of control dhi bedo oko, koro pod wadhi yudo mana hinyruok. Koro gima wacho ni wadwaro transparency to wadwa ni wa broaden ownership. Kopo ni en the first IPO madhi bedo maduong' kama in a decade, to nyaka wang'e ni process gi duto waluwo nikech ojana ma kawuono pogore go jana manyoro. Wadwa luwe very keenly mwang'e niya, who will be the major shareholder? Be nitie legal framework moket in place manyalo caution against invasion mag jooko manyalo hinyowa. Koro en adieri ni sirikal ni opogore gi mokalo cha, to wane mwalokogi, to kwalokogi gikelo chike. Wabedo ne kin kaka jo Kenya seche ma chike gi bedo, nikech chik ema dhi tayo sirikal. Gibro ineno ka gini nodhi otere doho. Kendo ka nodhi otere doho, to ne nitiere ndalo mane this process obedo halted, ne niya doho ne nitie mano oketo injunction. To kane injunction ni rumo nikech chik mane jo Kenya puodho, to iyudo ka koro omi National Treasury leeway mondo mi privatization ni otimre. Koro wan wanyalo gombo mania the office of the Auditor General otima very transparent valuation mag assets mag Kenya Pipeline mondo wang'e the assets. Sani aneno ka dhano obiro mang'eny, claims sani chako bedo mang'eny. Iyudo ka kembe mag the iluongo ni advocates kata legal firms sani suits osechakore, ji osechako claim pesa. Iyudo ka ng'ani bro wacho ni en chule bilion 5 odai kambini. Koro gik makamagi emwadwa timo appropriate audit mondo mi wayud ni claims masani biro mang'eny gi be gin legitimate koso magi be gin mana conduit mar pesa ni eni dwa chame oko. To 100 billion ma Kenya government dwa realize kuom sale mar 65% of shares mar Kenya Pipeline, eni dwa tim kode ang'o? Ere nengo mwadhi yude 100 billion mwadhi raise ni?
mane gik makoro nyaka wang'e kaka oganda jo Kenya. Erokamano. Tiwacho kanyo makare ahinya ni e kinde makoro ikawo okang' mano mar keto lwet ji giwegi kembe mag sirikal. Iwacho kanyo ni regulations owinjo bed ni bedo matek, matiende ni chike owinjo bed ni bedo matek ahinya manyalo konyo neno ni interest kata mar jo Kenya ok olal. To penjo machielo ni ka wang'iyo e Kenya kae wang'e ni nitiere chike mathoth moseket pinya e wechego mag privatization. Public private privatization ema tiyo makare koso winjo bed ni obeda beda fully privatized. Imiya ng'ato to sirikal koro ok bed kod tudruok moramora kambi kata corporation moramora mabedo privatized e pacho kae CPA. An gima ng'eyo the public private process ma nitiere ga en ni kambi bedo owned gi sirikal to onyalo bedo managed kata administered gi private organizations kata private investors. Gimomiyo PPP is a good thing en ni wan gi stake e sei kaka oganda jo Kenya nikech mwandu ni kousi pod en ei Kenya ka to kata ko en ei Kenya ka nitiere chike matayo kambi ma kopo ni ok wan achiel kuom jogo manyalo chiwo views magi kata manyalo chiwo ideas magi kaka shareholders to gini nyalo bedo e lwet ng'ato owuon. Koro an kang'iye matut kata king'iyo compare with other regions where the PPP process osebedo kadhi maber, it is better mondo mi sirikal pod obed gi lwete as much as they are selling or kata ka gigolo shares gi obed oko. Sama ikawo kambi iuso at 100% shareholding kanyo to koro onge stake mwanyalo bedo godo nikech at the end of it our share nosemiwa on our return on investment. Nonyiso ni pesa waduto kaka jo Kenya man se invest kanyo nosekawo momiwa mondo watim go migawo machielo. Omiyo kopo ni wakawe at 100% ni obed owned gi private organization, mano koro ok wadhi bedo gi migawo moramora e riembo kembego. Gimomiyo most of these state corporations onego wabed gi PPP process nikech iyudo ka most of them are strategically chiwo services ne oganda. Kaka mineno Kenya Pipeline Corporation kopo ni waweya no dhi te to ineno strategic services moganda dhi bede lwet ng'ato wuon. It is at the discretion mar ng'ano gi gimoamua mar timo. Koro at the end of it wabro bedo gi cases mang'eny ma koro Kenya donjo ne ng'ato to at the same time ne Kenya osekawo pesa ng'ano. Koro it is fair mondo mi waket chike maketo wakanyono. To chik monego waket moloyo en niya waket chik on the maximum shares ma ng'ano kata kopo ni en investor onyalo own ka en ng'ato achiel to onyalo own marom nade mondo mi wa spread mondo bed broad based. To kata jotich manitie in terms of employees participation onego bed kata jotich bimiyo the sense of ownership mag kembe gi mondo mi ka gijitiye to wambo waneno ni gino embe en marwa kendo konyowa. Erokamano. Adwa nasoma ne ote moro kae mar Ruth Nyathi Ochieng e thuolo matin madong' godo kapok watieko twak marwa okinyi makawuono. Ruth Nyathi Ochieng openjo kanyo. Wacho ka mano Ruth Nyathi Ochieng wacho ni uso kembe sirikal ok en paro maber, mae en pure business. En adiera ni kembe gi bedo privatized nikech lala ma sirikal yudo, to mae timore nikech mibadhi mag jotelo moket e kembe go. Odhi mbele kwanza ni Joyce Penyina welo penjogi mokwongo kose us kembego to pesago sirikal tero kure kose gidonjie lwet ji giwegi. Mar ariyo, kembe sirikal gi kuom ranyisi Sony Sugar ma e sub county madala noger e lop jomoko, koro gidhi bedo compensated kose mano odhi kamano. Mar adek, to jogo mane sirikal ondiko e kembego sama koro osekawgi gi ji giwegi, jotije machon ka iriembo kose gidhi nyime gi tich. Ponono ni kembego opodho kata dhi maber, bende sirikal nyalo duogo kawo kembego kendo. Aluo twak ka an Umoja Enako. Wycliffe Nyafuanga, iwinjo kanyo penjo Ruth Nyathi Ochieng openjo kanyo penjo makare ahinya. Mokwongo kose us kembego pesa go sirikal tero kure.
na winjo ka mokwongo sirikal ne wacho ni gidwa timo gimiluongo ni infrastructure fund or pesa maloso gik machalo weche mag infrastructure ma Kenya ka mondo okel dongruok. Kembe ka bedo privatized to bedo privatized ni dwa kawo pesa ni wadich gi pesa ahinya we wakawo pesa ne wakete kacha. Mano ok en objective. Kembe bedo privatized mondo okel gima kisungu luongo ni productivity. Kana en kembe mane wuotho kogo chonge to mondo odhi mbele gi tich kaka notimo pile cha. Advantage momiyo itimo mana ne ya kane kambi machalo Sony Sugar ok wuoth maber nikech en gi lal instead of yuto. Ing'eno ndiko ji, ing'eno nitiere jopur, ing'eno nitiere jomodak wendo, ing'eno chiema, the value chain jok ma benefit ng'eny kweli. Koro sama kambi mana dhi gore piny olos mondo ke gore piny, tiyudo ka tax joka dhi chulo, kambi no dhi chulo tax, koro benefit nitiere ne jopiny e yore mang'eny. Koro ka kambi ma nigi problem e management kata ok make profit obedo privatized, to benefit ne ng'eny ok na pesa jakende. Pesa cha en pesa mikawo to donjo into economy titero e development kata gerruok e yore ma jopiny, be it you healthcare, en pesa mosedonjo sirikal. Koro mane kaka timo kode. But I don't want mondo kik Ruth nene kiuso kambi, tiuso kambi ni wadich gi pesa ahinya. Amano ke reason iuso kambi ni yore ng'eny momiyo iuso kambi. Kane Sony sani asatiyo Sony communication department. Sony kogore piny sani to the economy ma Sony te kode piny. Dhiye we buye pan paper. Dhiye we buye machon mane pan paper nitie, tigo we buye kosagol pen paper. The town olokore ghost. Nikech ng'eny kambi katiyo na wene yudo ka wuok tich keni ichulo jo outgrowers, Tuesday keni chulo yango, Wednesday nango kiango jopur nitie. Koro yudo ka circulation mar pesa economy ma wendo ne ng'eny sana. Koro benefit nen mar jopiny kata joma ng'ato ma uso skari, kuonde miuso skari, transport company, logistics, storage, en mwandu ma thagalan. But pesa kosa us kembe serikal nyalo amua do kawo pesa otere treasury mondo okony jopiny e yore mamoko. Ko kamano to kawo pesa to okete treasury makawe. Ruto chako penjo kendo ni ya kambi no gere lop ji koro ke use titimo nang'o sama ne gero kambi lop ji nitiere arrangement ma kambi no bedo go gi jopiny. Koro arrangement no private investor dhi go mbele. Kano bede ni ichulo kano ubedo gi lease mar 10 years ichulo after 10 years. To lease no, ibe chulo after 10 years. But as far as I'm concerned, serikal kaka oga lop ng'ato ka gere kembe to nitiere agreement moro michiwo gi chudo mo michiwo. Ochalo pol ma stima kokalo dala to nitiere pesa moro mimi ok en mimi bro mi after 2 years we were chuli after 3 years we were chuli no. En gima ne chulo together out growers machalo Sony Sugar en one off ichule dichiel. En ichule ta out growers machalo nitiere agreement ma ji nigo. Miyudo kata ka Sony Sugar miyo seed to nitiere kako to manade kako subsidize the cost. Koro weche mag lowo kapar ka nitie. Now, jotije idhi ok apar ka sama kambi bedo privatized, agreement mag bedo gi sirikal ok en mar riembo jotich. Gima ng'eyo madhi ga mbele ni ya joisi nyalo bedo kambi to mi in kod in joisi jotelo tiyudo ka procurement manager onge kata degree e procurement. No bro timo human resource. Tingeni ni wuon kambi. Iyudo ka ng'at mana nie finance onge lony sector mondike no. Koro yudo ka sirikal weche ng'eny. Sirikal yalo ndike yore moko ni ng'eny ng'adi po makedonjo. Investor ko chopo to kodi ng'eni nikech ochulo pesa. Koro dwaro productivity. Omera gimi kuonge timo sabede yore ka investment otimore ne thup gimi kuonge timo en ni ikelo gimone audit, staff audit. Be staff ng'eny koso tin. Begin qualified. To gender inclusivity gik mati wacho mang'eny benitie. Koro yudo ka yore go. Donc serikal masani ndalo moko no kete verification of certificate iwinjore no kelo shida bidhiero kanya ka kweli. Na nene Technical University of Kenya no wacho almost ji 100 oboka gi tatizo. Koro gimene no serikal timo cha emetimo. Koro jomede riembi Ruth nyalo mana wuok ni position mar guarantee bo mangiso ni no ndik ng'at moko qualify seche moko nitie ghost workers but chik nu bede kata agreement ma bede ku serikal en niya i protect employees to kaka be expand ticha kende ko employees mamoko. Koro ok en gi shida ahinya. Pesa ok dhi donje e fuku jana no ka statement ma wacho kamano. Pesa ok onego donjo fuku ng'ato. Nitiere privatization kaka timbe ga in the standard practice. Ok onego pesa donjo fuku ng'ato. Koro wa assume although ni Kenya wang'eyo wa assume ni the process of privatization cha wang'iyo standard ma privatization manitiere cha. Mane ma wado assume. Inyisa ni thuolo marorumo wach ni mogik e both 30 seconds. Just privatization ok rach.
ober gino ma in go kata mango en ni sirikal mondo bede honest gi jopiny mondo tim privatization e yo machiko yie. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari e chopo e studio ka wabed kod twak maket kod Masipi Evans Ogutu ka watieko kodi in bende ka intiere e Migori. Penjo mara mogik ma Ruth not penjo kanyo ni ponono ka kembe go podho kata dhi maber bende sirikal nyalo duogo kawo kembe go kendo. Onyango wuod nyago par bende penjo ni ma Onyango Alan openjo ni pach jopiny ikawo mar uso kembe gi kachiel kod wach ni mogik CPA. En adieri ni wach ma kambi ma wawacho wach ni ahinya kawuono en Kenya Pipeline Corporation. Gimomiyo wawacho wachne nikech en strategic asset mar sirikal, to waseyudo ka sirikal ogolo shares mag 65% dwa chiwo oko kendo gi-retain 35%. Mokwongo anyalo wacho ni kiseuso shares magi, ng'ane ma koyie voluntarily uso share magi back to government ema nyalo timore, lakini onge ng'ama sirikal ok nyal chuno ni you sell back shares ne gin. Koro mano onge kaka mano nyalo timore. Mano timore mana ka in emi volunteer ni dwa uso shares back to government. Koro mano is important. To gimonya kwa yiego, privatization ok rach, there must be transparency. Mana kaka ne jobunge oseng'ado ni Office of the Auditor General otim valuation process within some period mondo mi wang'e ni the legal and regulatory frameworks manitiere in terms of privatization process o protect oganda mag jo Kenya. Otherwise, kata mana bed ni nitie kembe wa moko mosebedo ka yudo losses, the infrastructures gin outdated, technology onge, expertise onge, wayie wami sirikal be thuolo kopo ni otiyo gi gine e yo maber. But what is important en niya public confidence nyaka bedi mondo mi and public trust in all the process ma sirikal timo. Erokamano ahinya Joyce. Erokamano ahinya CPA Evans Ogutu kuom kawo thuolo mari mar bedo koda e twak ka intiere kaunti ma Migori kaachiel kod in Wycliffe Nyafwanga kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mondo wabed kod twak. Nyakora Mugia Jwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom chwalo ote magi kaachiel kod paro mopogore opogore ma ichwalo e kinde mane wadhi mbele kod twak mar mana kaka isewinjo ne keto e lwet ji giwegi kembe mag sirikal ok en gino marach, to ber ka ikete e yo makare e yor ler maonge mibadhi moro amora. Nyakora Mugia Jwang gi kanye machopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar piny. Wakaw mana yweyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Odur. Royal Mabati Factory Limited keloni fuong'ruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom siling 396 mita. Brick tile kuom siling 456 kod Roman tile kuom siling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani e namba 0722 63 83 83.